You'll always be given an opportunity to greet people. Kazi yako sio kuamka na kusalimiana na unarudi na keti. You must go beyond that. You must be able to explain what the government is doing on matters to do with security, what the government is doing on matters education, what the government is doing on matters health. And you don't have to struggle to know what the government is doing. All you need to do, like today, is just to listen to my minister, and you will know what the government is doing. All you need to do is to listen to what the president says when he stands to speak, wherever he is, and all the other senior officials of government. Today, because of all these engagements that the minister has been leading across the country, one of the most difficult areas, which is in the North Rift, where we have been struggling with issues of banditry, today alone, more than 40 guns have been surrendered. Weche moko nyakora mogi en ni apisi mar jaga budget kata the control of budget mapachoka oyie nitiere both moro matin ma bende nobedo koluwore gi lipot ma yande ne gigolo. Lipot no mane nyiso ni kaunti ma Homabay ni gagulu mathoth mag bengi ataro mar chike mathuka. Lipot ma yango kaka sirikende mag counties keto e tim budget margi ma higa 2024 kod 2025 ne oyango ni kaunti ma Homabay ne nigi kata nigi agulu mag bengi kata banks accounts maromo 584. Kata mano kaunti ma Homabay nyo oketo ler kokalo e oboke bende nyogi ndiko ni apisi mar jaga budget ka giketo ler kotenore kod lipot no bende nyogi kwedo mokalo. Kane oduoko oboke no, jaga budget kata the control of budget Margaret Nyakango ne oyie ni both moro ne obedo e oboke bende ne ochwalo jatend migawo mar weche mag omenda kaunti ma Homabay. Kata kamano singo ni koro gima kamano idhi losi. Anyuola mar japuonjre moro manyako ma jahigni 13 ma yande ne onegi e gweng' mar Rabuor mayudore Waondo sub-location e sub-county ma Mbita e kaunti ma Homabay dwaro ratiro mar nyathigino. Nyathino ma iluongo ni Mary Triza ma bende ne onegi en ja grade 7 e skul primar ma Kamsama Comprehensive ma yudore gwenge makono. Koluwore gi familia mare ne ni nonene mogik chieng' wuok tich godiochieng' kane owuok e sikul kane odhi dala ne migago mar odiochieng' to kata kamano ne ok odok pacho. Wuon mare mano Silas Otiko ne oyango wach ni ka olero ne nyathine tho mare ne omako gi buok mokalo kamane omedo nyaka gi sani jowetegi mamoko oluor dhi sikul ka oluwore gi weche mag arita ma okel arita maweth ma bende omiyo nek mar nyathigino ne otimore. Gweng'ni ne monyuola chakre this madongo masome area ni kata jo gweng' ng'uro ni gima chal kama pok ne ginene gweng'ni otimo ji obet gi buok kata ma nyithindo madhi sikul ma dala naka sani oluor dhi sikul kendgi nikech nyathigi no nyocha gihero nyocha nyako ma jachir nyako ma jadiera nyako ma jaluor nyako mariek. Min nyathi manyako no kachiel kod wedegi mamoko kama oting'o Christine Atieno to ne osiro wachno ka koro giwacho ni apisa mag okwach kich onego bed ni timo nonro mapiyo kaka nyalore mondo mi yudi machwe maki jogo ma otimo tim makoch machalo kamano ne nyathino. Nonro mohiu ma osetim yango ni nyathino ne wuotho kod jokilese gi mamoko kata joklas gi mamoko motelo lal mare mak mana ni onge ng'at mano neno kinde mabende ni ndhiye ka ringre ne mane duogo rodhno godo ka oibol e bathio. Buka inya kasethagora gi nyithinda gi magika magikeni. Buka inya ka koro nyara achiel kende ringo weya. Gima timna en gima lich jowadwa. Adong ka leo, adong ka kwamo e kwayo sirikal ni ka giyie to gitime nonro mapiyo mondo nyithinda ni oyud ratiche mondo kata nabed gi kwe chunya kech aneno gima nok apar ne nyalo neno. Nyathi mothoni en nyathi owadwa. Wan kaka jagweng' wan gi lit kabisa nikech gikaila gi pok notimore e gweng'wa ka. Omiyo wakwayo sirikal mondo otime piyo e weche mag manyo jok monego nyathini mondo wang'e ni ng'ama onege. Adieri mantie ni obwogowa nikech en gima opowa kaka wanyalo chako wakia nikech kata janyuol nyathi noyudo ka en ng'ama ne oyudo injury kendo ng'ol kaka dotim onge. Koro nwakwayo sirikal koyie to konywa mondo wayude ratiro. Komachielo nyakwara mogi en nitiere familia moro ma ok e gweng' mar Nyambecha mayudore Suna West sub-county kaunti wa Migori ma osebedo kod ywaruok e weche mag lo. Sani koro seyo mokalo bad migawo mar obila kuom bedo hinga momonogi yudo ratiro margi. Samson Opinya ywak mokalo ni jomoko bende ne uso ne lo higa mar 1999 odonjore e lopeno kendo koro jogo osebedo ka buoge. Ne olero ni moko kuom anyuola mar jal ma bende ne uso ne lono koro donjore e lopeno kendo ketho gigige to onge okang' moro amora ma obila osekawo kata bende osebedo nochiwo lipot ma kamano nyadi mathoth e tesend obila. En lo mane men wang'iewo higa mar 1997 asedak e lobno nyaka sani
koro bang' tho minwa ok asebedo gi kwe e lo madakie ni. Asetemo matek mondo mi aripot weche kuom sirikal mondo okonywa mondo ayud ratich e lobni mondo miwa title deed, to wachni ok osedhi maber. Lo mane manong'iwa e kariyo ni ebe lobni mobiro gede, koro ma en wach mar report to onge to mosekawie. Ka puro obiro ketho gik mapuro go, opudho marieba oko, rabondo ketho oko. Mano nosemiya seka watwa ma dhi ma report mo gi agriculture mo bimo make. Ko tere Masara police station to gole ka ok onindo kuro moduogo fiano ni gima wanyalo time onge. Ne bende wacho ni osetemo tero wachno nyaka e doho to kuom hayo marach obok mag lobno ma odielo buche osebedo ka dwaro ne olal e lwet obila. Wachno ne ochuno mondo mi ochwal nyaka apis jamin buche mag oganda ma yande ne ogolo chik ne obila, to kata kamano obila be ne ok oluoro chikno kendo onge gimoro amora mano obila timo e wachno. Kan wadhi mondo wach odhi e court, barupe monego bed ni terego e court nodhi olal ka police station ma Masara. Natemo juu chini machaka dhi ka DPP mondo fuatilia na wachni mondo tuwe wachni e court. Ma nachako gore Rwanda. Bang'e nachaka ndiko barua ne DPP mondo fuatna wach barua ni wachni e court. Ma bang'e oro nyaka OCS gi team ne mobile ground mondo gichak record another statement mondo wach ka wachni otere e court. Magi duto nogore Rwanda. Wechegi medo biro ni kamoro moro ma intie okalo nyaka londo mari mihero mar Ramogi. Imedo winjo weche manyien gi Vincent Otieno. Weche moko en ni MCA ma Githurai 44 Mwangi Waithira ne ogwe tao. Mwangi ne ogwe tao ka wacho ni piny owacho mar kaunti ma Nairobi orem chwalo chenro mochuno mag dongruoge gino bendo wacho ni koro medo ketho siep maber e kinde jopiny kata jodak e kaunti ma Nairobi gi piny owacho mar kaunti no. Ne osiemo moko kuom singo mapok otim bende ne oketi kod piny owacho mar kaunti ma Nairobi kamoting'o gedo mar alap tuke giting'o malo rang'iny mar od thieth ma Githurai 44. Wacho bende lero ni moko kuom gigo momiyo kawo okang' mar gwe tao. Owacho ni kata maneno wuon okomor koluwore gi okang' makamano, makmane nochune mondo mi otim mano nikech ok odwar seyo ma jopiny biro biwo kuome. Ka owacho ni sirikand Sakaja ma en gavana ma kaunti ma Nairobi othung'ogi kendo ok chiw sir madwarore ne MCS mondo mi koro gichwal chenro mag dongruok ne jopiny. Ka koro watieko nyaka Ramogi magi kende thuond weche mane wamiyo peka koro ni to waketo negi e yo machuoka. Piny owacho singo mar biro rakore gi kweth mag jomaundu ma itiyo godo gi josiasa e thurka mondo mi onya weche mag tulo. Kod apisi mar jaga budget kata the control of budget owacho ni nitiere both moro mane otimore e lipot mane gigolo. Lipotno mane oyango ni kaunti ma Mabei nigi bengi nigi agulu mathoth mag bengi kata banks account ataro mar chike ma pachoka. Kod anyuola moro mar japuonjre moro manyako ma jahigni 13 ma yande ne onegi e gweng' mar Abuor mayudore Wando sub-location sub-county ma Mbite kaunti ma Mabei koro dwaro ratiro mar nyathigino. Giko weche manyien adimba nyaka Ramogi watudre ka oromo saa 3 thuro aboduoka mar mi weche manyien ka gibiro bedo mago ma otuch e kor gwenge. Mago ne weche manyien kokale Radio Ramogi. Radio Ramogi, #1 station for the Luo Nation. Weche tuke e Radio Ramogi. Machiegni nyaka Ramogi telo machielo mar weche tuke nyinga Vincent Otieno kawayudo ni Faith Kipyegon kod nyawadgi Beatrice Chebet ong'ado tiko mar donjo finals mag ng'we mag mita 5,000 kidieny mar wakeini e tuke ma dhi nyime sani boma maduong' ma Tokyo e piny mar Japan. Kipyegon ne otieko e thuolo mar 2 e ng'wech ma bende ne olo kod Gudaf Segei ma wuok e piny mar Ethiopia ka Kipyegon ne oringo kuom thuolo mar dakika 14 gi nyiri 56. Weche moko en ni tim mapachoka mar volleyball mar jotugo bende ni e bwo higni 20 Wafalme Stars dhi ng'ado tiko mar donjo semifinals mag tuke go seche bende koro gidhi rado kod Algeria otieno ma kawuono e alap tuke ma Hassan Mustafa e piny mar Misri. Wafalme Stars ne orodho Morocco gonde maromo 3-1 kapok ne gimako Rwanda kendo miyo chwat mar gonde maromo 3-1 bende kama bende ne gidonjo gode quarter final. Piny owacho olando ni koro jong'wech duto ma nyocha ne oloyo midila e piem mar ng'wech madhi nyime sani boma ma Tokyo Japan dhi fuyo kod ndege kidieny mar business class kaka yo mar duoko erokamano ne jotugogo ma obiro tok picha moro ne luorore mbui ka sulwe kendo jaloch mar midila Perez Jepchirchir
nyone ka koro fuyo gi ndege kidieny mar economy class. Gino bende nyochuno jagoro mogere bad migawo mar weche mag tuke pachoka Evans Achoki mondo mi koro ne otim lokruoge makamago. The travel arrangements have been done and we intend to fly all the medalists in business class so that they can be rewarded for their good performance, and we believe this will motivate them to work harder. Ka komachielo nyakwara mogi en ni Faith Cherotich bendo wacho ni koro teko mathoth manyo tiyo godo e ng'wech kod yie mare mabende nyo en godo manyo miyo wuok jaloch e ng'wech mar mita 3,000 mabende nyo timore otieno mane piny orugo dok kawuono. I almost to give up, but I told myself if I have reached the final lap with everyone, can I maintain the pace? Then I realized I am strong on the last barrier, so what a barrier. Gapo katiku weche mag tuke nyakwara mogi yena mondo mikoro warwak Victor mondo mi olernwa moko kuom duoko mag tuke mag Champions League manyo timore otieno manyoro. Machiegni Victor. Ero kamana inya kapok adhi aidho business class adhi nyaka piny Tokyo Japan. Ado ni achaka diede Kenya ka matin kidogo tu nikech wan gi tugo mar league mar piny Kenya ka KPL mabende chakore yanga ka wuono kama bende jo nyuo kongo mag Tusker dhira kore kanyo kod jo bengi ma KCB ka wuono kar sa 12 mar odhiambo kiny kare bangi Sharks kod Bandari saa 9 AFC Leopards kod Sofapaka mago mane luongo ne lweny mak joka ng'at achiel nikech Sofapaka gi AFC bro labdo kanyo saa 10 mar odhiambo kiny Shabana kod APS mar Bomet manyocho e dongas nyaka league mar piny Kenya ka banka Mega Homeboys kod Nairobi United ma bende tugo manyone go bende tugo kiny to kata kamano chore nyime nyaka chieng' lande kendo. Jumapil bende Gor Mahia gi jolos modhi mag Bidco rakore kanyo saa 10 mar odhiambo. Kenya Police kod Mara Sugar bende ne tugo manone go bende koro itugo gi kod yani kata kamano kokalo kuom telo mar KPL girando kanyo ni gibro tarik manyien mar tugo makamano. Yena mura tiri nyaka piny Tokyo Japan kapok adhi tuke mag UEFA Champions League ng'ata. Ayie ni wuora. Kenya ni kama ber ahinya kaka wuono bende wan kanyo kod piem ma bro neno ka ng'wech mar 5000 meters Matthew Kipchumba Kipsang Jacob Krop kod Cornelius Kemboi bro bedo saa 8 mar odiechieng' ma kawuono. Bende wana ber kanyo kod semifinals mag ng'wech mag meters 800 kamoting'o Mary Mora, Lilian Odera ni nyaro nagi, nyong'isa ni nyaro nagi kod Sara Mora. Magite gin gik makido thuolo to neni koro to in bende kaka ja Kenya ibede ng'ewa. Wan kanyo kod piem mar bayo bedhe ma bende Arin Chepkemboi group A qualifications bro bedo kanyo saa 7:30 mano mar odiechieng' mano makawuono nyakwara mga juang to we kora teri mana nyaka cho e pinje maoko eni gonde ma nyoro odhuro ndiko ketgi kanyakla mana kaka nasengisi nyoro eni gol mar Erling Haaland dakika mar 56 kod Jeremy Doku dakika mar 65 nyokonyo Man City goyo Napoli gol 2-0 e league mar UEFA nyoro e paw tuke ma Etihad Stadium kaka gonde mag City lo nyakwara mogi. Foden trying to poke it through to Haaland. Oh, it's absolutely fabulous. Foden's flick, Haaland's header. Manchester City finally in front, and if they were going to get the breakthrough, Spazzola forward. A little wriggle from Doku. Still going Doku. Still going Doku. Oh, have some of that. Mana kaka ji ariyo go no chando Man U e tugo mar lig mar piny Ingresa be kaka nyogi chando Napoli. Napoli no weje tugo 10 bang' ka tugo margi moro nyomi kadi makwar bang' tugo marach ne Erling Haaland. Kata kamano duoko mamoko bende ng'iso ne Club Brugge nyo yoro Monaco gonde 4-1. Sporting Lisbon mar Portugal nyolo Kirat Almaty gonde 4-1 ka Barcelona jatugo machon mar Man U nyo Lokodoch kendo loyo Newcastle gonde 2-1 tugo nogo mar UEFA Champions League. Eintracht Frankfurt mar Germany nyolo Galatasaray gonde 5-1 ka Copenhagen kod Bayer Leverkusen nyowuok amodhi mar gonde 2-2. Nyo meta dua nya yudo thuolo mar neno tugo manyo bede kind Barcelona kachiel kod Newcastle kendo Marcus Rashford
akia momiyo jitugo mane Man U te ong'udho oko tugo maber kuonde ma gidhiye. To kane gin Man U to ne tugo tamo. To akia ni kocha ema koro rachi koso nang'o nikech Ten Hag ne okohero keto Dr. Marcus Rashford ni kata epap. Jo Man U osebedo ka ywak ndalo te coach oselok coach didi. Oselok mang'eny. Kata mantiere sani en coach ma to bende wach ni kidek riembe kidek ringine watchman you to tek jocha winjo ka ikidho ng'ane ne kafaya solo ka ndugu ben gi chir mar wuoyo notame watchman you tek nikech giseloko coach gisetimo gimoro amora ginyiewo jotugo season makoro manyien ne to gini podoko bedo maber. Kafaya no wacho na mana winjo wacho ni coach makoro ne gin go sani ni pango pap nyotame yudo ka jotugo mabeyo mokete bench ka ok en gadier gi jotugo go koro keto mamoko en bahati nasibu atema ne duoko koro emo miembe kidek thiche okyo ni winjo ka Kafaya nyoto ni kata en ko bedo no to nyalo pango pap manyogi lo Man City to nyotame. Koro Man U to kikiwach ni coach neno ka jotugo mawuok e Man U ne gima gitime e pinje magin klub makoro gidhi dogine no kaka koro chandruok ni kan dog mano kata mano nana nyocha giywak ni goalkeeper mar garage onana to kata negi kanyo dhi e club mori pinta gi kocha nyine no kaka nyo konyo club no onana to seche moko ka gima na timo onana samoro no to bera to miche moko ayawa onana we adhi ngato ngisa kanea Victor Juma ayie kodi football predictions manyoro I predict odonjo te donyo wa predict kodi okel gimoro ondike kanyo gidongera ni soma kendi luongo ni ma okanda from Bondo kendo ne chal gi manyo keto gimoro kamoro ma gimoro neno nyotueyo igenia gold tax okanda okele tax ka okel gimo wagudne kata sau kawuono en ma tuke oge kawuono tuke nitiere kawuono mar Kenya Premier League to wan gi tuke mag leagues mamoko bende matugore kawuono nikech ing'eni chik mar opira bende wacho ni nyako bede kod yweyo mar matin break moro matin to kata kamano leagues madongo ma wang'iana na EPL ni to gin magi ma idhi tugi EPL gin mana kiny thothge kiny ngeni kiny to ging'eny Chelsea kiny tugo Chelsea kiny tugo Everton tugo gi Liverpool kiny iluongo ni Merseyside Derby Liverpool okosebedo ka ngiso kitugo maber ahinya to kata kamano kiny bedo ni koro gin pacho gidhi lo Everton Liverpool ya yes. Kanyo ta yie jobungu mag Nottingham gi osebedo ka chendo kata kamano nyoyo kaka nyocha kocha margi chao riembe gin kocha manyien sani ginyalo kamodhi gi Burnley gidhi lo Burnley gidhi kamodhi weje gidhi lo Burnley iwuoyo gi pesa di ok ngeni ngato iwuoyo gato kalo iro mar pesa ne we atu alufu ka kinyi anyap kawuono then Brighton bro rakore gi Tottenham dhi logi kanyo Tottenham dhi logi yes Crystal Palace bro makore gi West Ham okay jonyundo gi nyalo yudo gi molo ni a very slim victory ingega ni West Ham kani home ground yes to ero ga keto gonde mang'eny kai most likely ka Crystal Palace ka to achich nigi nyalo wuok amodhi kata ka West Ham ologi to nyalo bedo very very slim victory Wolverhampton benika gi Leeds United kanye ma nyalo bedo matek kidogo then Manchester United gi Chelsea bolo Manchester United Chelsea nyalo lo Manchester United ok ni nyalo Manchester United Chelsea dhi loyo nyalo kenda nyisi number of goals 2-1 okay no comment kanyo kwara do kai chiegwok tich kaja sawa yie ibro nyaka Kafaya bro timore kose loye akema ngwadwa manye ibunkudo wayude oko yie nitire tugo mabro bedo Craven Cottage Fulham kod Brentford Fulham dhi loyo Brentford Sunderland kod Aston Villa ochako league maracha ahinya kendo kocha margi masani Unai Emery ema bende lieko ne kamoro jopesa jodola mag Man U
jotemo ng'iyo ni to bende wanyalo nyiewe bang' ka giseriembo kocha margi masani ma bende papo osebedo ka bago matin to pod en gin 50-50. Aneno kanyo ka Aston Villa nyalo diemo Sunderland. To tugo ma bende korito ahinya en ma Jumapil e kind Arsenal ka gin Emirates kod Manchester City. Ing'eyo ni kocha masani mar Man City ne otiyo machiegni ahinya gi kocha nyien mar Arsenal. Kendo kocha mar Arsenal en jalup Pep Guardiola ka ne gin Man City. Ma en tugo ma bende iwacho ni en Super Sunday e kind Arsenal kod Manchester City. Draw nyaka wuka. Kendo kero kanyo to wawacho maromre nikech kaneno kit mipira mane Manchester City nego gi Arsenal. Iyudo kochopo ka koro mpira chigi second half. Yes. Manchester City koro go gi Arsenal nus pap. Ma opiro kal center kacha nus pap. To Arsenal masani en team manyaka ng'i machiegni ahinya. Olokore joko tue pap king'yo first level margi kata subs maggi gin jotugo mochwiny te e departments te defense giber kata beni Saliba sani onge to pod ok giracha ahinya defense margi midfield ber attack kacha kata forwarders magi bende beyo ndi nyaka nyagi jatugo miluongo ni Gyökeres Yokuba onde. Ing'eni ya Arsenal timo ga kamano lakini kochopo to gi okombe te to gionge okombe te Champions League gionge UEFA gionge donge Champions League sani gintiere uora yo santo ero ginti koko chaki golo gi season mokalo chien ne gidhi maber season mokalo chien wadwaro okombe kene modwaro kabat ni nono iwinjo karenyi konyo ji mang'eny go punda ni makoracho wacho ni wach Monaco manyiketo ne nyoro nyomi oyudo pesa. Nikono ji mang'eny go punda ni kare mo yanyisi nikiwacho gigi to wach gi mos nitie jomwa konye gini koro wacho ni pokea greetings kendo chaki chiwne predictions makawuono. Anatieko onge wach abi mesa mar weche manyien to mar Arsenal gi ne gi Man City ne Arsenal gi Man City draw manyaka wuka keden draw mar goal achiel draw mar 1 goal 1-1 to okadwa wuoy marach kuom Arsenal nikech nyoro nya wuoy marach kuom Arsenal to naneno Makolwer nyo ng'any kodi nyo ginene sima duong' nyo wuok Kisumu agora Nairobi ka ala ne macha weri galano biro ing'e supporter man Arsenal namba 1 ang'eyo Jakom Raila Odinga nyo okay niloso marach kuom Arsenal ni Arsenal oken ng'ama kidwa mino godo wach ok de min gi Arsenal wach mititieki ging'ete malo Man U joka bende jokoko onge wach Chelsea wadwaro kwe chieng' wuok tich koro ma wang'iso Chelsea ni louru Man U mondo piny obed gi kwe e lig mar piny Ingereza. Chelsea to dhi lo Man U onge wach kanyo to Man U ibro lo aloya ma kwanza notieke namba 15 Lig ni karumo koko tag to nyalo doke championship ma piny kucho kune makoro kafaya girobi 18 19 okawuondi koko tag nodong' adi teams adi to dok ne gitonya to sani mochake marach mogik ni kio coach yuki otima ng'o tingeni ose tugu ka uchiel donge mpira dhi mbele relegation awinjo weche tuke e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Mano doke lumjowa jomaniu onge wanya kwa Ramogi kaja ohala hadona wuko di kawuono kokalo kuom chenro mokelo kanyo kod Cobank wiki kwil ni sani koro to ja ohala mora Cobank sani koro mi yot mar bedo kod stock moromo kokalo kuom chiwo magen go gimitimo yot ndi limbad kop man machiegni kodi kawuono iyudo konyro kokalo kuom hola ma bende gibro mi mar medo stock koro kikininde class to Cobank sani koro kelo ni yot matimo kamano jatelo gimora nitiere midwaro customer gimora nitiere midwaro Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Tony Onyango neno nyuol mamuol kendo no nyuol gira.
Iwinjo Ramogi Radio. Iwinjo Ramogi Radio. Dr. Oburu Oginga, youth leader, ngisa kanyene maka juma, iduoka endalona
ni paro ne mabor ndi paro ni kanye mheshimiwa senator daire mar ngisi ni kepo mar obila Oland kod duol mar the National Police Service Commission gigolo siembene ni National Police Service Commission chenro mar kepo itimo nono kendo oyaw thuolo ne ng'ata ma ochopera ng'eny madwarore koyudi ni donjori weche mag mibadhi to nitie chik manyalo biro tweyi bende kini wuon ing'ama oro kwayo mare iwacho nonro mari mok iwacho adieri itiyo gi certificate mar wadu moro e manyo tich police kofwenyi to kide kimote badi gikwayo jo Kenya duto te ni kadipo ni neno ka jomoko kawasoya inyalo go report ka police station machiegni kodi kata 999 kata 911 kata 112 kata 0709999 mondo ior kwayo mari nyaka ibed kod gigi ibed ja Kenya in kod opande mari ma national ni in e kinde ijahigni 18 nyaka 28 e penj mar KCSE ni yudo D+ gi minimum D+ in English kata Kiswahili ibeni in physically kod medically fit kikibed ng'ama dende ngoyo borni ki ng'ama dichuo futa boro futa beach nukta boro mine ka jakla kod yithido manyiri futa beach nukta adek to beni ionge kod gimolo ne criminal record kata pending criminal charges okija njore fingerprints mari osekaw ni ng'ani timbe ge richo to king'ama nyako madotemo hape e kinde ma itime recruitment ni gi training kik bed ni kore gamo remo nikech kitorako ma itimo en kitorako ma kamoro chal mari biro bedo matek ahinya to joma nyo nitiere e National Youth Service ma ochopo dwaro gi te gimbe kwayo gi ni mondo mi gior kwayo margi wang'ni beto pogore ni mar kadiped ni tije mag polis gi ber kodi isegori peksen mi wacho ni gigi te an go nitie form mibiro kwayi ni download e just form maber kidhi e mbui mar National Police Service Commission ma en npsc.go.ke kata administrationpolice.go.ke kata kenyapolice.go.ke kata dci.go.ke kata nationalpolice.go.ke kata mygov.go.ke kata kidhi Huduma Center machiegni kodi kata kidhi link mar prs.npsc.go.ke to ibiro download form tiketo gik madwarore oboke gi mag somo national ID birth certificate kija NYS nyaka ibed gi gima iluongo ni NYS discharge certificate to nyaka bed ni rating mari mar NYS discharge certificate ni ndike ni rating mari good documents meki mag original chieng' ma kotime recruitment mabere bulando ni timo gi karang'o kuonde mage piny luo documents meki mag original nyaka idog godo e ot kik iwegi recruitment center recruitment ibiro chak saa 2 iloro gi saa 11 mar odhiambo abro ng'isi ni to itimo gi gwenge mag Kaluoka kochakore kod county ma Siaya, Homa Bay, Kisumu, Migori, Nairobi ka Radio Ramogi Karchun Jaluo ne ja ohala mora bengi migeno mar COP sani koro biro ni kod yo ma inyalo konyori go mondo ibed kod stock moromo en kit hola ma ibiro mi ikonyori go nyakwara mogi ni mar gima onego beni kori ng'eyo ni ohala samoro nyalo bagi ni geno ni ibiro bedo kod pesa moro inyogodo stock
tisego ga term sheet ido ka onge namna gima nyaka ing'e ni konyruok oneno gi chiwo mokelo kanyo kod bengi mar COP sani nyakwara mogi limbar gi man machiegni kodi kawuono gibiro konyi ni mar customer kobiro kik ing'is customer ni gima odwarono onge ng'isa customer ni jatelo gimora mora nitie jatelo mane dholuo ma customer biro winjo maber nikech in gi chir kaka jauso ni mwandu ma in go stock nitie moromo. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Wach maber kuro chopo manze fomo chope mta kendo hini ile legit fanta kuro biro nigi pesa machingi pa inigirio mar fanta koso pesa usitens to record akazukura file the subani se chono madonze wukti nyaka sato munda tiri girianka kinyalo bedo jaloch mar miliona chiele juma ka funo flavor to managi fanta ukiwin cash funo flavor mane donze Ramogi FM gi K-Ralph. E kinde ni Mohamed okelo ni chenro magi ma ihero. Wan gi geno ni paro mari e mijingo manyalo miyo wamed bero chenro magwa. Kaka nyakalono mar Ramogi, de waher mar winjo pachi e wi gino ma ihero, gino ma diher mondo wamed bero kata ngur ma dibedgo. En gima yot. Ornwa pachi kokalo e email address mar Ramogi ma en ramogifm@allmedia.co.ke kata e namba mar 0732169000. Wan kae nikech in dhi nyime mondo imiwa pachi, wan kae mar winji. Ne janyuol, sani onge rokni mar dakika mogik cha. Bengi mar KCB ni kod duoko makare mar konye chulo school fee e yo mayot. Ibiro rito sa, wuoki achiedh nade kendo konyo ngima manyime mar nyathini. KCB, for people, for better. Ka igolo pesa kum agent, ibiro duokni ata malo 100 mar omenda mane itiyo golo pesa kata transaction fee. Ka ichudo gi pay bill, ibiro duokni ata malo 100 mar omenda mane itiyo golo pesa kata transaction fee. Ka igolo pesa kibengi nyaka wallet mari, ibiro duokni ata malo 100 mar omenda mane itiyo golo pesa kata transaction fee. Bed smart, smarter bundles imetosha. Browse, tudri gi wede kod osiepe, to pod ibiro duokni ata malo 100 mar omenda mane itiyo golo pesa kata transaction fee gi Airtel Money. Smarter bundles imetosha. Yud 7GB juma ka juma, dakika 100 mag tudruok gi network mamoko, to wakno mongi chudo mora mora ka itiyo gi network mar Airtel gi Airtel, to pod ibiro duokni ata malo 100 mar omenda mane itiyo golo pesa kata transaction fee Airtel Money gi Airtel mar 300 bob kende. Smarter bundles imetosha. Go simu, browse, tudi gi Airtel Money. Star 544 hash mundiru gi network musiko dongore. Airtel, na bado tuna grow. Mana kaka sewa chini nyakwara Mugajwang ye mondo kura pimni ananito kaluo chenro mar kepo mar obila etimo egwenge mage Karang'o. Adwani ibeda kicha mondo wachni kikbai nyakwara Mogi. Wachni kikbai koro jowa te mawinja okinyi makawuono temuru hapu. Ber mar bedo gi sub-counties mang'eny. Eni koro sami kepo koro kunywandu. Kuom rang'isi tarik adek dwe mar apar. Chenro mar kepo mar obila itimo e dala mar Homa Bay County, sub-county ma Homa Bay. Ibro time Homa Bay, mano Homa Bay County, tarik adek. Aseng'isi gik midwaro, aseng'isi kaka inyalo download form mar oro application mari, aseng'isi sa 2 nyaka sa 11 odhiambo, Friday tarik adek dwe mar apar higani. Homa Bay itime Homa Bay sub-county, ibro time Homa Bay Police Divisional Headquarters. Tarik adek dwe mar apar, podan Homa Bay County, itime Ndhiwa sub-county, itime Ndhiwa Police sub-county headquarters. Homa Bay County, Rachuonyo East, itime Pundo Karaela Sports Ground, Kadongo. Homa Bay sub-county Suba South, itime Magunga Primary School. Wawinjore kanyo maber. Chieng'ono, Kisumu County, Kisumu Central, Kenyatta Sports Ground kanyo mitime. Seme sub-county,
itime ofis mar DCC Kombewa kanyo. Koro jowa ugu oko, yore asegoyo kanyo. Tarik 3 no bende itime Migori County. Kaine gwenge mag Nyatike North Sub County itime Moi Nyatike School. Suna East chieng'ono itime Migori Stadium. Wawinjore kodi maber. Kumachielo bende tarik 6 dwe mar 10 higani chieng' wuok tich, Homa Bay County Sub County mar Rachunyo South. Sub County mar Rachunyo South itime Kosele Stadium. Chieng'ono bende tarik 6 Suba Central itime office mar DCC Sindo. Suba West itime chieng'ono Onunga Stadium. Enga Onunga koso Nundu Stadium jowa. Okay. Tarik 6 chieng'ono Kisumu East Mamboleo Showground. Kisumu West DCC's office manojola kacha. Nyakach Sub County tarik 6 dwe mar 10. Nyakach Sub County Police Headquarters Papo Nditi kanye mitime. Siaya Ugenya Sub County itime Ugenya DCC's office kanye mikepe. Kisejazo forma wacho cha. Tarik 7 chieng' tich ariyo itime Mbita Sub County Sena Airstrip Mamfangano Rangwe Chiro marangwe kanye mikepe. Kisumo Kadibo Sub County manyien itime Rabur Primary School. Koro jadolo ma Jakabonyo Kanyagwal go poro ni jo kanisa manigi yawuotgi gi nyigi magombo donje police notim kamano. Tarik 7 Migori itime Nyatike West Sori Stadium. Uriri DCC's office. Siaya Gemiala Sub County itime Sawagongo office mar DCC. Siaya Sub County itime Siaya Stadium chieng'ono bende Nyakwaramogi. Rachunyo West Sub County itime office mar DCC Goto Yaro. Mano tarik 8 dwe mar 10 higani. Chieng'ono bende Nyando itime Nyando DCC's office. Migori Awendo Sub County office mar ACC Awendo. Suna West Pinyo Yie DCC's grounds kanye mitime. Bondo Sub County Bondo University grounds kanyo kada just. Gemwagai Sub County Wagai Primary School. Rachunyo North itime Kindu Bay Showground tarik 9 dwe mar 10. Tarik 9 Kisumu Muroni Chemelil Sugar Factory Stadium kanyo. Rongo Sub County Rongo District Headquarters kanye mitime. Rarieda itime Nyilima Center Grounds. Usigu itime office mar DCC Mausigu kanyo. Koro jor bura mekwa jotend kanise gi joma oyie konyo jopiny meduru lando wachni mondo jopiny oyud wachni malong'o. Ugunja itime tarik 3 dwe mar 10 itime Nyasanda Primary School. Koro jowa uguru oko uke wachni ne ng'ata madiher donjo National Police Service ka mondo one kaka nyalo konyo piny. An asemiyo wach mane tija kende Nyakwaramogi Jwang' modong' koro konyuru piny. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano manyalo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi koki skul. En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata ka in kod safar ma idwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma in kod adier ma osete ma oyud ne en kare. En kod joriembo ma nyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sasa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndikote machuok ni Wigo kasto ioro namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Seche moko ibedo ga e mudho mane okichano kata gas mari seche moko nyalo rumo ga e dier otieno. Simbi bende nyalo kethore apoya nono. Bende ing'eyo ni nitie kambi manyalo miyi duoko makare ne magi seche duto kochakore mwandu mag sola kod simbe mabeyo mayudore e nengo mogonyore kaachiel gi yor tedo gi gas. Sanki miyi yor chudo mayot mondo idhi nyime kod ngimani mapile. Gweri gi ng'ikruok ma sa ka sa mondo iwinj maber kaka pile. Dar ichak tiyo kod gino minyalo geno kuome. Ti kod mwandu mag Sankin kawuono. Ne mathoth, linduka mar Sankin mantie machiegni kodi kata di
*305# kata iwatole namba mar simo mar 0709444470. Na wacho ni kacha ni bengi mar Coop ne jo ohala mawinjo kinyi makawuono Coop Bank sani koro oyawo yot mar neno ni bedo kod stock moromo. Tijgi maduong' gidwaro margi en mako badi mondo kikimoki onge gima lit ga ahinya kaka ja ohala ni geno mar bedo gi stock to nikech apaka ma samoro nyalo go ohala miyo stock ok koromo ma customer ko biro to wacho ni to ere mwandu ni aonge go kawuono, ere mwandu aonge go kawuono, kiki us gima onge wogi chirki wacho ni gimoro amora nitie jatelo ma customer ko biro to ido gimoro kaw namba ni nyakwara mogi dipo ka okonyi kawuono Friday samoro intie gik moko madware mag arus kiny to piny koro chami ni timri nade obedo weche mag nyasi mopogore mag weekend gi to mi orak moro kanyo kaka ja ohala inyalo chopo e bad bengi mar Coop machiegni kodi kata kaw namba ni 0703027027 wuokodi kawuono kata ki dhie branch man machiegni kodi mar Coop tibiro konyi. Maendi en chenro mar konyruok ma bende geto jo ohala matindo kanyakla kod mago manie diere. Sa en 1:50 mar okinyi masani kiwuoyo kod nyakwara Mogajwang' wang'e anena kaka piny Kenya ka koro ringo 0722099977. Maramogi oyawre Maramogi Mosainya Josiah Otete erokamano ahinya. Josiah Otete kanitie dala mar Ugunja ni erokamano ahinya kuom miyowa milome makamano. Wageno ni jowa matindo madwaro tije mag obila biro timo kaka kwayono. Erokamano. Oyawre wuod Kambogo. Oyawre machiegni Baba Twins maro Njenya machiegni biro jae erokamano ahinya nikech kalo kaka giketo wache itwa. Yes. Koro yawuoyi man gi pochgi kata nyiri man gi pochgi. Yes. Odiro tema kendo wan kod geno kaka jo Kenya. Ni wang' ni mae apani e ket ma turiso mi yatimo yo maratiro. Yes. Nika winjo ka chieng' moro wachani koponi jomoko mer nuwuoyo maber. Ni kikichiw kata siling achiel ma koponi ng'ato kuoyi kata simon. Bet kod ranyisi winjo kiwachi ni bet kod evidence. Ma kidhi kamoro midonjo ne wach moro tiwachi nyiswa ranyisi manyiso ni gini notimore. Yes. Koro wawuok kik waket chunye jo wabed kod senior ni waonge pesa wawedhi temo wawe nyithiwa giwuog oko gidhi gitem ka pigi olwar to gikony piny nikech gin e wang' piny sani kaka koro piny omokoni. Wach maler ahinya. Yes. Biro jai kod kaka sani koro nawinjo ka sani vijende ng'eny kendo sani wachomo siasa 2027. Yes. Poda ko poro kaka Baba Twins mar Kenya. Yes. Vijende wuoguro kwandi kura tel maber yiero kod kura. Ok yier kod bedo dhok gi tunga dich malato miti onge gi kura. Mano wach mane kiti vijende wuoguro do nyiru kaw kura. Sani nyiri kuo pande sani en jomba rito pande nuduru. Erokamano. Kendo ndiko nyote kuseduogo tebe kaw kama baka jom. Erokamano ahinya. Continuous voter registration onego chakre tarik 29 September ni kaloro kod lendo mogik mane ogol kod IEBC. Continuous voter registration chik wacho ni kinde ka kinde duol matayo weche mag yiero onego bende ndiko jogo kura. Kata kamano continuous voter registration onego bende chakore tarik 29 dwe ma rochiko ni. Maramogi Hello Ramogi. Oyawre Ramogi. Maramogi oyawre. Vekta Otieno Maka Juma. Oyawre machiegni? Oyawre Bukinyi ma isako mondo Mojunge. Wuod Mojunge machiegni. Vekta Ramogi nyalo biro kendo wanyalo yudo yawuot luo ma wigi jere. Manyiso wa wach kaka chalo. Ka donje twak. Ma winjri temo kelo kanyo. Itemo wacho ni jotend kanisa. Ouro pore kanisini. Ikan kani yawa gini mamad karang'o. Jotelo koro une ma kanisa kod ma untie wach ne uru nyithindo mantie kanyo joyo mantie kanyo. Yes. Mondo mi gima ber kik bawa. Mar ariyo.
wakwayo jotendwa man wayiero Victor. Wan waywa kaka jopiny. Adieri yo mawi obiro ka dhi wire kuom. Wakia ni gisando jonyuol, wakia ni gisando jopuonj, wakia ni gisando nyithindo. Yo marach ma apiko kotiyo japuonj, to japuonj lo mane kachopo e skul kaber. Wakwaya ka lo maginya wang'aya, niro uru yo mawi obiro ka dhi wire kuom. Wasayo waywak lu, wago chongwa piny. Awe imasa komodu go chunge. Erokamano ahinya. En ndara mar county koso mar national government kata kamano musore ahinya gi midhiero ma un gono wach mangima mokalo oyawre Victor oyawre udo gongo machiegni wuod Kanyasa ma husband wuod Medede. Yes Iwinjo an gima nomako doga en mana gima koro timore ne jo presidents ma Afrika kanyo mana winjo kisome gaset kanyo no en one term ne one term ne chomo to kendo joma kawo kere gigo gin joma nosesafu mar gi higni mang'eny kare wadga kiny yamol wudo gano nyalo temo babo temo ka malari dineno ka higni 85 kare babo chok jir mar ariyo Kanyasa Ward. Ndara mauni kane mjombe nobiro kanyo tomo dege manyateke. Ramoro si duoge nwete. Ndara ma otati bunge. To luo ogore primary to biro nyaka kebon kade modhe nyaka ong'e. Modhe nyaka tim lich. Adwa na ore. Odir nere gi miluongo ni John Bari koro jatelo maduong' moting'o pesa madi en okewa kanyambuoch koni to kendo en onero dege oyie kono ne oyoni waluwo ma yo miluwo kibiro limo wayu to ma yo ma baluwo kabiro kanerwa ola maram kende lam podi lam otimwe oket mana maram kende mondo wayud kaka wakalo Victor kako to chwito kenyalo tati kogore nyaka yo kayara gi koni kichimo kadin. Erokamano maramogi oyawre nya Victor inade an maber ahinya telo mabuya ja so Abuja Jamtumba kani Kisumu wach ma Kibuye tinde onge koko Kibuye long'o kabisa Abuja Jamtumba. Yes yes moro wacho na kane joluor tiere Mombasa to gi Nairobi okiwinjo margi to ginyalo duogo dala. Okay, Mombasa gi ma Nairobi koro mano nyaka ler ka gima ber. En mar ariyo kele bunge mar Moroito piny osechanda ahinya piny dware gi yore moko maricho richo gi weche mag sitima eko kanyo to gi weche mag arita kwe wuotho ok ng'eny ahinya Muroni to gi weche mag sitima onge kuom moko koro gidwaro mijumbe mondo mi penjo kanyo mang'eny penjo ng'eny malo duoko. Erokamano Nyasaye mar gwedho na imor gi ramogi ler kendo kelo tich mabeyo. Erokamano Nyasaye mar gwedho na amen. Erokamano Nyabuja Jamtumba kani Kisumo en saa 2 wadong' dakika moro madek kende mar okinyi ma kawuono. Amedo kwayo ni jotelo ma oyier ibed kata mana MCA e ofisi kanyo gura gini kidhi e liete kidhi kuonde ikwayo thuolo ni oyo ang'e ni un gi lit ka to kata kamano akwayo ni nitiere tije mag polise moland ka mag jolweny ka be ng'e ni bende nyocho land ka embe otimore dwe mar 10 ni akwa nyithindo madwaro gombo ng'eyo mathoth obi ofisa an gi notice no man gi requirements mondo ging'e inyalo konyogi kaka inyalo timo gigo kaka MCA jotend oganda jotend kanise bede uru gi thuolo moro matin nikech od Nyasaye bende kigero ka nyirombe bende nigi kuonde moko ma ginyalo chwe wigi bedo mayot ndi gero ne Nyasaye kalo bedo mayot ndi koro inyalo yudo thuolo moro kata elendo ma ilando godo weche mag kanisa
ni ma bende nitiere kodwa ka mondo kel yot ne jowa ma samoro weche gi nyalo bedo ni koro bayo. En saa 1:58 mar okinyi. Awacho ni kacha ni bengi migeno mar Cobank sani koro kelo geno. Gimora mora nitie jatelo, en wach mang'iso ni kila kitu iko boss. Ngecho ni kija ohala, iuso gimora mora, kata iuso rech, kata iuso nyanya, kitungu, lewni, kata okius gimoro to nitiere service moro mi provide, service moro michiwo, to kamoro nitie gik moko manyaka ibedgo eka kod service no ichiw maber. Cobank sani koro goni milome ne gin gi duoko. Kik beni weche mag bedo kod stock e gima chandi. Ywane gi tole namba bar 07337 inyalo oro ote mar WhatsApp e 076690101. Limbar bengi machiegni kodi mar COP ing'e mathoth kawuono, ichako di kawuono, gimak badi kawuono kokalo kuom chenro magin go. Gimora mora nitie jatelo, gimora mora nitie jatelo. Mane wach manitie ka. Oyawre. Victor. Oyawre machiegni Polycarp. Nyan Polycarp lo mar Kanyamwa Kudunga. Machiegni wach ma Kanyamwa. Kanyamwa nanu chio maber, okiro wabolo. Ber ndi. Ero kamano koro gima adwaro wacho. Agombo gi Jokenya Power. Jokenya Power ka transformer katore gibiro goloso. Jokenya Power gi ema nigi experience mar timo gimoro amora e transformer kanyo. Kanyamwa ka almost transformers magikelo iduogo logo to koro kwang'e ni gine magiduogo logo motigi kosang'o matimo nikech jopiny ma kani ma mosomo wade gitimo mana wiring. Koro iduogo logo transformer gi te transformer ma Kudunga weche ka gikelo chako duogo logo te jo Kenya Power ong'ane kaka nyalo timo wachni. Erokamano. Ineno ka gikelo gi gisekelo to kang'e kaka gitudore jogi ema chak duogo koro ka dhiyo kofisa moro wacho malong'o ni ma koro higa 4 japiny biro bedo mudo higa 4 nikech ang'o to eto onge experience onge weche monyalo yudogo mondo log transformer kucho. Mano joma logo mo ma transformer? Mo ma transformer. Wach malich mokalo to kata nyalo timo gini bedieri mana nono kae Victor nuona kepo mandewa okawinjo maber. Sawa. Okay. Nikech dhana ne monge kod lony otweny siro mar sitima kama transformer nitiere malog mo dhana. Jokenya Power nitie wach moro kama japiny ywago. En saa 2 mar okinyi wayudo weche manyien kod Vincent Otieno. Ramogi Radio Ramogi. Weche manyien e yo machuok gi Vincent Otieno. Jaod bura ma Jomvu Badi Twalib ma en jakanyo e komiti mochung'ne weche mag apaya e od bura mamalo dwaro mondo mi koro puonj jopiny kotenore kod weche mag bedo makare apeyni. Badi wacho ni dwaro nitie mondo mi koro los romo moyiedhi ma nyalo chiw godo riekni ma otenore kod mago mag bedo apaya makare mondo mi oduok chien weche mag masiche mag apaya mathoro lal gi ngima oganda. Nataka kutoa ushauri pia kusema kuwa kuna jukwaa la usalama ambalo linaendelea na Mheshimiwa Murkomen. Kwa hivyo na sisi pia tuna propose kama kamati ya transport kusema kuwa kuwe na jukwaa la usalama barabarani specifically ili kuangalia mambo ya barabara na zile ajali ambazo zatokea. Magitimore ka nitiere japuonjre moro manyako ma jahigni 13 ma yande ne onegi e gweng' mar Abur mayudore Wondo sublocation e subcounty ma Mbita kaka anyuola mare dwaro ratiro margi. Nyathino ma ne en ja grade 7 school primary Makamsama comprehensive ma gwenge makono wacho familia mare wacho nonene mogik chieng' wuok tich odiochieng' kane owuok e skul ka odhi kawo migago mar odiochieng' to kata kamano ne ok odok pacho ka wuon mare mano Silas Otiko wacho ni wach tho nyathigi no ne okawo gi buok mokalo kendo nyaka gie sani nyithindgi mamoko oluor kata mana dhi e sikul. Gweng' ni emonyuola chakre this madongo masomo area ni kata jo gweng' ng'uro ni gima chal kama pok ne ginene gweng' ni ogo timo ji obet gi buok
kata ma nyithindo madhi sikul ma adala naka sani oluor dhi sikul kendgi nikech nyathigi no nyocha gihero, nyocha nyako ma jachir, nyako ma jadiera, nyako ma jaluor, nyako mariek. Komachielo en ni familia moro mawuok e gweng' ma Nyambecha mayudore Suna West Sub-County ma bende osebedo gi ywaruok e weche mag lo oseyo bad migawo mar obila kuom bedo hinga mamonogi yudo ratiro margi. Samson Opinya ywak ni jomoko bende ne ouso negi lo higa mar 1997 odonjore e lopeno kendo koro jogo osebedo ka buoge. Ne olero ni moko kuom anyuola mar jal mane ginyiewo golono osebedo ka donjore e lobno kendo ketho gigegi, to kata gichwal lipot ne obila to okang' moro amora ma obila kao. En lo mane men wang'iewo higa mar 1997. Asedak e lobno nyaka sani, koro bang' tho menwa ok asebedo gi kwe e lo madakie ni. Asetemo matek mondo mi aripot weche kuom sirikal mondo okonywa mondo ayud ratich e lobni mondo mi wataye to deed, to wachni ok osedhi maber. Lo mane manong'iewa e kariyo ni embe lobni mobiro gede, koro ma en wach ma report to onge to mosekawie. Ka puro obiro ketho gik ma puro go, opudho marieba oko, rabondo ketho oko. Mano nosemiya seka watwa ma dhi ma report mo gi agriculture mo bimo make. Ko tere Masara police station to gole ka ok onindo kuro. Moduogo thiano ni gima wanyalo time onge. Giko weche manyien machuok watudre saa 3 ne thuond weche ka gibiro bedo mago ma otuch e kor gwenge. Mago ne weche manyien e yo machuok gi Vincent Otieno. Pod antie kod konyruok ka indi kokalo kuom chenro mokelo kanyo kod Airtel Smart Bundle imetosha. Airtel pod medo ng'isi ni tumegrow kendo gimedo dongore e okang' kokang' nyakwara Mogajwang'. Kuom mano bende antiere kod mich madona mika kokalo kuom chenro mar Airtel ni Smart Weekly Bundle imetosha. Kadi bende ise subscribe mi yudo data bundle mari kuom siling 300 ni iyudo 7GB mar data. Dakika 100 minyalo tiyogo mar gocho network mora mora. Kigocho ne ja Airtel wadu en free. SMS ne network mora mora en SMS mara mumia beach itiyogo kuom ndalo 7. Di star beach #4 hash kata star #4 hash kata ti kod my Airtel app. Tisema na yudo Smart Bundle Weekly imetosha mari kawuono nyakwara Mogajwang'. Mi yote weche mag dongruok gi weche mag tudruok na bado tuna grow mae otimo kelwa kanyo kod Airtel a reason to imagine. Kuom mano kadipo ne setimo kamano agombo ne yorna weche gi te otemari chakumandira mogi Airtel Smart Bundle to otemi subscribe gono kawuono gi sane ema dwaro. Dipo kamiye gimoro igori go e weekend makoro biro ne mokelwa kanyo kod Airtel en sario gire kamaro mauchiel mar okinyi masani e nyakalondo mari Ramogi FM kar chunje luo. Wadonje tilo machielo mar Kogwen kete manaka Ramogi Radio Ramogi kar chunje luo. Anjeli onyalego kora chako wendi toto yawa mama. Benanjeli kaparo era mani kinda kodi pinchama. Imang'eny nene temo awori neno dagi mama nyara nego. Chandi deo wanya mama katogogo sheri mami chengi duogi. Imang'eny nene woro na pidi neno mi bilo nyara nego. Imang'eny nene woro na pidi neno mi bilo nyara nego. Nyalego Angelio nyalego kora chako wendi toto yawa mama. Ben Angeli kaparo era mani kinda kodi pinchama. Jimang'eny nene temo awori neno dagi mama nyara lego. Chani deo wanya mama katogogo sheri mami chengi duogi. Jimang'eny nene woro na pidi neno mi bilo nyara lego. Jimang'eny nene woro na pidi neno mi bilo nyara lego. Nyara lego Anjeli nena ero obera ka pesa wori chal
dwari nindo tama nyeli sama pari nyara lego toto pari yori winji donda nyeli mondi doge ogera ani mane kenda tumayakni ani antakuyo sama pari anjeli litkinena tumayakni ani antakuyo sama pari anjeli litkinena sama pari anjeli litkinena tumayakni ani antakuyo sama pari anjeli litkinena Najiuliza tena ninashangaa, hawafundi hujifunza uongo wapi? Najiuliza tena ninashangaa, hawafundi hujifunza uongo wapi? Hata uende Uganda, Tanzania, aitwaye fundi usema uongo. Hata awe mfuasi wa dini gani, kukudanganya kwao ni kawaida. Hata awe mfuasi wa dini gani, kukudanganya kwao ni kawaida. Vinyozi pekee ndio waaminifu, hawadanganyi watu wa kesho. Kila siku fundi ya kudanganya, kuja kesho utaikuta iko tayari. Kila siku fundi ya kudanganya, kuja kesho utaikuta iko tayari. Akikuona saa zile unakuja, akudanganya na tengeneza kitu chako. Akikuona saa zile waondoka, aitupilia mbali anashika kingine. Akikuona saa zile waondoka, aitupilia mbali anashika kingine. Tuwasame watu hawa jamaa, tuwasame watu hawa jamaa. Hayo siyo makosa yao jamaa, hayo siyo makosa yao jamaa. Ni makosa yaliyotoka zamani, ni makosa yaliyotoka zamani. Pengine walilaniwa jamaa,
msalabani. Waseremala walimpiga Yesu msalabani. Waseremala walimfanyia Yesu unyama. Gabi Omolo kanyo kaywago funde kaka funde moko tiyo. Anang'e funde matiyo maber, funde mang'ula. The VTCs, Waziri Martin Opere, funde mang'ula. Ang'e ni ng'eny kodgi ahinya. En kochiki ni gini abro loso kuom ndalo maromo kama to tiekore kodi kuom ndalo no te. Saa ariyo gi dakika 14 mar okinyi Midusa Mara loso gimoro studio kanya kwara Mogajwang. Maya momiyo kawuono kinya neno video mara achiel kachiel kokalo kuom View Sasa, Citizen Digital App ka achiel kod bende YouTube gi Facebook Live. Nitie wach moro manyocho wach kaendi kod Charles Owino ma en jatelo en National Communication Center kane oyuago wach mar entry grade mar obila. Kowacho ni jowa osebedo gi paro moro ni ng'ama chende gweng' emiwinjo ka janyuol ne wacho ni ng'ane to tamo wang'e e gweng' ka otamo wang' ji e gweng' ka ni en onego otere odhi oti tij polis makoro miyo tij polis bedo gi nying marach ni joma samoro chendo ema itero. Uyenda kaka Charles Owino nyocho loso kowacho ni dwarre mondo waloke paro kaka oganda nikech piny nitie gik mamoko ma bende oselokore e weche mag tiego dhano, ng'eyo mar dhano, to ahinya king'iyo tich ma obila tiyo e piny mangima. Kenya ka en achiel kuom pinje mane bwo piny mangima. There's been a feeling that the Inspector General should be the chairman of the Police Service Commission, and said that in relation to the National Police Service called National Police Service Commission, the Chief Justice and judicial and legislature is chaired by the Parliamentary Service Commission is chaired by the Speaker. The Speaker. But what brought about the police having a civilian as a chairman of the commission? It was because in our discussion was that we have 3 arms of government, and these arms of government have heads of arms of government. So the head of arm of government of judiciary is the Chief Justice. The head of arm of government of Parliament is the Speaker. But who is the head of arm of government of the executive where the police fall? It's the President. The President. So ordinarily, the person who should be the chairman of the Police Service Commission is the President. But now the President, it was discussed that the President cannot sit in such a small he cannot sit in a commission. And therefore, we had to get a civilian to represent the interest of the President at the commission. But we ensured the commission has 9 members. We have the 3 heads of police services, the Inspector General, the DIG Police, the DIG AP, and 2 retired police officers, one who had served in AP and one who had served in Kenya Police Service. So in this commission we have 9 members. Out of these 9 members, 5 are police officers. Only 4 are civilians. The 4 who are civilians, 1 is the chairman. The second one is the vice chair. The third one is somebody with HR knowledge, a civilian. And the 4th one is a civilian who is an advocate of High Court. So only 4 are civilians. 5 are policemen. And then there's a 6th policeman who has been co-opted, and that is the Director of Criminal Investigations Department, the DCI. So when I hear about the commission vis-a-vis the IG, I don't understand, because this is a commission of policemen. Does it mean they cannot sit? To me, it's a fallacy, because the chairman, who is a civilian, cannot overrule these 5 policemen if they are working in good faith and for the interest of the service. But we hope that
in future, we have now had the constitution for 10 years, or over 10 years, 15 years, and there would be amendments. Like from where I sit, if I have capacity, I would just want us to have one police service and the DCI. Just have nothing like AP or Kenya Police. We should just have one Kenya National Police Service with one DIG and one deputy. Then most of these things we are seeing, let's say in AP or in Kenya Police, we will remain with our regions, the 8 regions, and then we'll remain with formations. And then we have a strong DCI. There are many things that I cannot discuss here, following oath of office. You know, we are trained and we take oath that what you see, what you know, you may not diverge too much. Most of the information that we would want, much that we would see that it may not be wrong or may be right, we would prefer them to be, we would discuss them in different forums, not publicly. But lastly, you've talked about police recruitment. I heard about digital recruitment, where people are supposed to apply. You know, there's a feeling that policemen have not had educated people. Policemen have had very, very, very well educated people. It's now that I'm seeing funny people, but the people we got, the old men we got in service were solid, were intelligent, were competent. And I can tell you from the history of this country, our first African Commissioner of Police, Bernard Hinga, who became Commissioner of Police at only age 32, was talent spotted when he was a student at Alliance High School in 1954. Attained Division 1, was taken for diploma in Jerusalem University, but they knew that Uhuru was coming and they had to start developing Africans. And he grew up in rank. Kanyotu, our first Director of Intelligence, was from Makerere in 1959 when he got recruited in police. And many others. That was the first. And look at the category of persons who were running the police. From the time we got independence, we had people like Okola from Umondi and myself's village and from our clan, the first DCI, highly educated from Makerere. So this fallacy of it is now that people think they can bring their bad children to police. Ati huyu amenishinda, pereka polisi, huyu amepata D, pereka polisi. There's no space for that. Okay. So what I'm saying is, the government is struggling with the digital superhighway to ensure that we have, but you see, children may not even get bundles. So if you say people go to be recruited through online, personally, I felt that we were trying to bite too much because many children would have fallen out. The best thing is people to go to recruitment center. Omondi people must run. When we go for recruitment, there are stages. Yes. Stage number 1, when you arrive at the recruitment point center, there is registration. You register that you have arrived. After registration, you go to the line where we will say graduates, people with A, people with B. People take lines. Then you check on their certificates. Once you've checked on their certificates, then what we used to do is to put people on when we were recruited, we were to be taken for a dictation test, where there's dictation, you write, it is marked. These are just elimination methods, because people are many, you have to eliminate. Then we go and we do, people are taken to run, and being taken to run is not because you become number 1. Number 1, they want to check on your physical fitness. Number 2, you will undertake a medical test at the end of it, and through running and moving on, your pressure, your what, but most of them are still very young, so you don't easily get such issues. Then some of them, you eliminate them because some will take shortcuts. You start seeing bad people, they get eliminated in the process. Then now we go to the aptitude test. Aptitude test, you may find somebody, a young Samburu,
or a young Pokot or a young Somali who has a C scoring higher than my son who has a B+. Because some of them, it's just testing your IQ. Their intellect content is very high. The only thing is that they were not maybe exposed to good schools, to good opportunities. You still find them scoring even very highly. And mostly out of that, you can be able to pick even somebody with a C or a C+, and leave somebody with a B+. So is the aptitude test written or oral? No, aptitude test is written. Okay. Yes, if it is undertaken. There was a time they stopped doing it. I don't know whether they'll have it this time, but we used to have written, we used to have aptitude test. Then after that, you go for, after those tests and so on, then you go for the medical. Then again, you group people. You can group people in their wards. When you are recruiting at the sub-county level, you can group people in their how do you call it, sub-locations, so that at least each and every sub-location or each and every ward picks on someone. Is represented. So this issue, and then earlier we used to have, up to 1989, we used to have direct entry inspectors, people who used to be employed directly, the way military is recruiting cadets. Then Commissioner Kilonzo felt that they were having challenges because police work is a social work, it's a practical work. You have to work at the police station and know how procedures at police stations are undertaken. You have to take people's fingerprints, you have to record statements, you have to prepare case files, you have to summon people to attend court. There are a lot of procedures, a lot of things that you need to learn. You cannot just be propelled and you fail to learn. That's why you find some of these gaps. So, according to me, the commission can come up with procedures, but the recruitment officer is the Inspector General. Okay. Because he's the one that will send officers to the ground, and then other people like Omondi from Human Rights, IPOA, EACC, can carry out oversight. Watch maber kuro chopo manze fomo chope mtake ndo hini ile legita fanta kuro biro nigi pesa machingi pai inigirio marfanda koso pesa usitens to record akazu kura file the subani ze chono madonze doze wukti nyaka sato munda chiri giriyanka kenyalo bedo jaloch mar miliona chiele jumaka juma ka funo flavor to managi fanta ukiwin cash funo flavor mane donze Ramogi FM Ralph. Milome binja pur manyo kodhi maber timto kodhi mar DK831 kuok Beya East Africa gin kothe manyak piyo inyalo kae kindi gunde 28 nyaka 32 kuom eka ka eka odongo maber gi lwasi mantie gi altitude 700 gi 1100 meters otwo piyo ochayo oro kod tuoche ma nyalo bedo gi adier ni keyo mabup kata kinde mag oro. Kodhi mar DK831 kuok Beya East Africa en kodhi manyak piyo odongo maber gi lwasi mantie gi altitude 700 gi 1100 meters kendo inyalo kayo kindi gunde 34 nyaka 36 kuom eka. DK833 nyak piyo otwo piyo kendo chayo oro oiko bando ariyo mamiyo yudo keyo mabup. Nene pidho kodhi achiel kende bur kabur ne dwoko makare limagro dilo mantie machiegni kodi mondo yiere kind DKC831 kod DKC833 mondo ibed gi adiera ne keyo mabup. Chagua Dekalb, chagua Ubora. Ni mathoth download Farm Rice Cook Play Store kata yatol ne Austin Okop e namba mar 0748577495. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano manyalo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi koke skul. En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma idwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma in kod ogadier ma osete ma oyud ne en kare. En kod joriembo ma nyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndiko te machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Ne janyuol, sani onge rokni mar dakika mogik cha. Bengi mar KCB ni kod duoko makare mar konye chulo school fee e yo mayot. Ibiro rito sa, wuoki achiedh nade kendo konyo ngima manyime mar nyathini. KCB, for people, for better. Amora nyegi ruodhi mawuok e gwenge makaluo kuom e kinde mane waziri ma ochung' ne weche mag interior ne wuotho ka kao pach jopiny kendo wuoyo gi stakeholders mopogore mar ng'iyo wach mar arita e gwenge makaluo kocha. Ne en gima ber ahinya nyakwara Mugajwang'
Iwinjo kanyo kaka former spokesperson mar police Charles Owino masani en jakom mar National Communication Center loso ni paro moro ma oganda osebedo kogo ka nitiere ni nyithiwe gima chandu e gweng to wacho ni gin giber gi tij police ko wacho ni oyo ni king'iyo nondo police pacho ka nyaka kawuono wasebedo gi wiye mabith ndi e service mar police ka nyaka ne Kenya yud loch mare wasebedo gi yawuot piny gi nyipiny ma ong'eyo ma umuga mamalo tiyo maber ndi ko wacho ni onego aeure paro moro ni ng'ama samoro chendo e gweng motamo wang' janyuol ni en koro tich ma ipime go en tij police ni mano ok en gima ber oko gima ondisore ni nyaka wae paro makamano. Iwinjo kanyo ko wacho wach mar aptitude test mipimo go ni to ng'eyo mar ng'ato weche moko chalo nade to en gima ne ndiko. Wach mar ringo ma ji luoro papni ni oyo ni okaw mana namba 1 kende. Nitie gik mang'eny ma ging'iyo kuom ng'ato kamoro ng'ato ja shortcut en gitimo moko machach ni mane sama koro ipiedho godo ji ko wacho kanyo ni paro moro manyocha nitiere ni wang' ni dhi time online cha unyalo paro koko mane owuok ni ok onego bed ni time kamano nikech thothne en tich madwaro ni ng'ato nyaka koro to neni en ng'a ng'eni en ng'a gima nagombo penjo chieng'ono ni to bende mbala ma ng'ato nigone samoro nyuoligo samoro ne dhi kwath to gimoro gwari kachiel kod wach mar height ka aneno ka nitiere nyaka polise moko ma king'iyo height margi tibedo gi toni bende ma en 5.8 foot chako so ma en 5.3 midwaro mar joma nyiri chako so mar ni en 4 point something kanyo pod chendo ndi kanyo pod chendo kabisa. Mondo na chuo gima mwere kod nyar town kaka sikiza tunu mari *812*784#. Na chuo gima mwere kod nyar town kaka sikiza tunu mari *812*784#. Nitaanzia wapi jamani? Mtoto ndio amelazwa hospitali, kando na dai mimi rent na mwezi iko kona. Mshahara ndio kungoja wiki 2. Mimi ni government lakini kimeniramba. I wish angejua kwamba kuna MyMobi. Yaani hii ni ya civil servants kama mimi na yeye. Una apply sahi na ndani ya masaa 24 pesa inaingia kwa M-Pesa bila mambo mengi. Tunakuletea MyMobi, njia mpya na ya kipekee ya kupata mkopo wa dharura kwa wafanyikazi wa serikali. Pata mkopo wa hadi shilingi 20,000 kwenye M-Pesa na ulipie kutoka kwa payslip ya mwezi unaofuata. Piga *531# sasa ujisajili na ujue limiti yako. Hakuna guarantors, hakuna kujaza makaratasi, unapiga tu *531# na uko sorted. Chapa bila drama. MyMobi, iko sorted. Thank you, sir. Thank you very much. I'm Chief Nicholas Oguma, Chief West Seme location. Thank you, sir. Thank you. Nitie gimilo se studio kanya kwa Ramonga Juang kwa bro mana mako simbitoka weche manyeni masadeka. Ofisi ya Rais, Katibu Mkuu, ndugu Masengeli, asante. Langu ni kidogo sana. Swala ambalo linaleta malumbano kati ya serikali kuu na serikali ya ugatuzi. Unaelewa wazi kwamba zamani kulikuwa na inaitwa nini? County council, local authorities. Tunapozungumza leo waziri
kuna malumbano kubwa sana kuhusu mambo ya ardhi, na hili nalo ningelipenda isikike na ichukuliwe kama swala nyeti. Manake zamani, you know, and this one you know very well, county council were the custodians of all government properties. As we are talking today, kuna masamba zile zimeandikwa County Council of Kisumu reserved for Chiefs Camp. Ningependa kujua tafsiri lake ni nini, kwa sababu hawa jamaa wetu wamekuja na wanabwatuka kwamba samba ni lao, wanabwatuka. Kuna swala lingine hapa nataka nisungumusie na usikie na unipate kwa makini, kwa sababu nashukuru Mungu leo, Mungu Rahim, kwa kunijilia hali na uhai ili nisungumuse mbele zako kwa kaumu hili, kaumu uliojaa na basasa, kaumu uliokuwa na hamasa. Na hata unaona tu, you know when I'm here, mimi kwa kusema ukweli, mimi ni wakilishi ya rais. Wakilishi ya rais maana yake mimi ni taswira ya serikali, taswira kamili ya serikali. Na unaona hao machiefs na maaskari wetu wengi ni wazuri tu, na unajua barabara nzuri iwezi kosa kona. Ukisikia kuna malumbano kidogo kati ya chief na askari, maana yake kuna sababu, kuna mahali kuna mlungu la kiasi inang'ang'aniwa, na ndio maana unaona kuna shida kubwa baina ya OCS na chief. Mimi OCS yangu yupo hapa, hatujawahi kosana na yeye kwa sababu anajua. Sasa nizungumuse kitu ingine. Jambo, mambo ya defilement. Waziri defilement kwetu kule Seme, na hata kwa takwimu ya kawaida ya county iko juu. Kwa nini iko juu? Iko juu kwa sababu sisi kule hakuna kuficha. Hata kulingana na takwimu ile iko kwa county, ukiangalia vizuri iko juu kwa sababu sisi ikifanyika saa hiyo tunakamata. That is it, and that is the truth. Kuna mambo ya masuala ya chang'aa. Unajua na unanielewa kabisa, mimi saa hii nimekaa kwenye hii kazi muda mrefu sana. Manake nilianza wakati wa Moi, Kibaki, Uhuru, saa hii ni rais wetu mpendwa. Mambo ya madawa ya kulevya imeandikwa vizuri kwenye katiba. Jukumu la kupambana na madawa ya kulevya liko na lisimamiwe na serikali. Sasa serikali maana yake nini? Si ni rais? Si ni deputy president? Si ni waziri ambayo ni wewe? Si ni katibu? Inakuja mpaka kwa regional commissioner, mpaka kule masinani mahali mtendaji kata kama mimi ninasungumusa na mtu yeyote ambao amepewa mamlaka na serikali. Sasa nikuje waziri, mambo ya chang'aa, hakuna mahali chang'aa imesaidia mtu, hata mtu moja. Wakati tunapambana na swala hili, tunakuomba uwe nyuma yetu. Kuna wengine wanakuja na maneno zingine balaga. Balaga maana yake nini? Maneno ya upusi. Na wanakuja kutuzuia tufanye kazi letu, wakisema hakuna chief anaruhusiwa kukamata mtu ya chang'aa, na huyo ni askari wetu. Ndio maana nilisema barabara nzuri iwezi kosa kona. Thank you.
Sasa mwisho, na kuhakikishia utiifu, uaminifu na uadilifu mkubwa tukienda kutekeleza kazi. Asante sana. Hii hatufanyi kazi letu wakisema hakuna chief anaruhusiwa kukamata mtu ya Chang'aa, na huyu ni askari wetu. Ndio maana nilisema barabara nzuri iwezi kosa kona. Thank you. Sasa mwisho, na kuhakikishia utiifu, uaminifu na uadilifu mkubwa tukienda kutekeleza kazi. Asante sana. Amepewa mamlaka na serikali. Sasa nikuje waziri, mambo ya Chang'aa hakuna mahali Chief yaore ahinya baba Victor. Wach maseme. Teme wachio maber. Yes. Wagona Nyasaye erokamano odiochieng' ni eri makawuono. Nya winjo kiwuoyo motegno nyim waziri gi jo sirikal mamalo. Yes. Machadogo Kiswahili ya ruoth. Ing'eyo ni ka inie mbele jatendi. So lugha wa mar kitaifa en Kiswahili. Yes. And therefore itemo mondo jatelo bendo ng'eni unie masinane ka kendo represent gi eyo madier. Yes. So ai bende ng'eyo ne ng'ama chief nyaka bed authority moro samuloso. Yes. Chief okiloso ng'ama go mbaka. Victor. Yeah. Chief oklos ka ng'ama go mbaka. Oloso chief en wakilishi mar rais. Yes. Masinani ka. To same wakilisha ng'ato. In ema ji neni ka en. Yes. Gik mitimo nyaka chal kode. Gik miwacho nyaka chal kode. Jomiserve bende nyaka ne ni in chief gi. Mano e kitiyo tich momiluor. Mano bende kitiyo tich ma ji nyalo hero. People nyalo admire, yani watu watakusudu kazi yako, watakusudu. Watakusudu. Kusudu kwa lugha ya Kiha. Yes. Ni kuadmire. Kuadmire. Ndio. Mano e wach mantie Victor. Na mora ahinya. Erokamano. Nikech weche mane wacho ni gin weche mangima. Yes. Wane WhatsApp group gi waziri maruma interior. Yes. Gi jofwambo mamoko matuklu. Yes. To aneno ka gi wacho wach ni maber ndi ruoth. Erokamano. Ni bedo thuolo kamano kendo chung' adieri ne serikal nikech iwacho kacho ni ine ng'ama represent office mar president mwalo mashinani kanyo. Kenda wacho gi Kiswahili maleo kabisa ni taswira wa rais. Taswira yani nyangile. Nyangile mar rais. Kamano. Chief aseng'ei maber ahinya weche mag kong'o, weche mag njore matimore location mari. Yes. Kata ndalo moko mane ng'ato chamo le mar bungu. Yes. Ne owinji mana kuomi mokwongo. Yes. Gweng' chalo nade gie sani? Adwa ni wach ni gweng' ok rach ahinya. Yes. Kong'o mar Chang'aa to nyaka wakedgo. Ni mar mano ya dui mokwongo mar ngima mar dhano e kor gweng' ka. Yes. To mano bende achiel kuom tije momiwa kaka ruodhi. Mar hakikisha ni onge wach mar kong'o mar Chang'aa. To ok Chang'aa kende, nyaka Njaga. En gima serikal otime lendo malum. Yes. Ni en nyaka waked kode. Kendo wawacho ne joma pod obet manyuo Chang'aa ni giwe nikech en lweny ma ok wanyal dok ne chien. En lweny mobro goyo nyaka dakika mogik. To nyaka wa make sure ni jogi otere court of law ma charge gi. Wik murumo nyocha watimo operation kendo nyocha wamako moko bende agoyo erokamano ne OCS ma Kombewa. Yes. Ochung' kodwa motegno, ochung' kodwa mojwiny ni jomomaki nyaka jon court. Court bende ka gidhi to aneno ka magistrate omiyogi misigo maber. Omiyo akwayo jotich wetewa ni lweny ni wago uru nikech en adui mar somo.
en adui mar iyudo ka ng'ama madho kong'o maber mar chang'a okia kata ni chiege nonindo kure uchiewo mana gokinyi en ng'ama chiewo gi gama ing'e ng'ama chiewo gi gama yes ng'ama ka gama lerie kowinjo ni piny oru kata ka winy ywak mang'eny ng'ato nodong' dhi kanye ngimane okethore and gima chal kamano ng'ama madho kong'o kamano kata nyithindo giwegi monyuolo ok winj maber nikech odno nigi koko throughout ting'eyo ni Nyasaye ok donj kama koko nitie Nyasaye en Nyasach kwe yes mondo Nyasaye ogwedh ot moro yes en kama kwe nitie ema Nyasaye dhiye kama koko timene wa Nyasaye ok dhiye mane momiyo wakedo gi kong'o marachni wakedo gi nyasore to wakedo bende gi thum mar disco matanga kamimake iye muhiu yes ing'eyo ni kata gimi luongo ni defilement ni yes samoko thum kamoro ma thum oywak ong'eny kabisa kendo nyithindo ma sikul ok nyal somo japuonj kata koro puonjo nyathi ok nyal winje ka thum oywak e wiye mae momiyo gik maricho maketho nyithind Nyasaye mabeyo gi wadagi kabisa and again gima nyaka wach ni Victor yes mara mingi joma kedo gi gik maricho gi because the business is so lucrative wan gi challenge maduong' ahinya nikech some of us bende ng'eyo ni kawo pesa kuom joma richo gi pesa nondhogo nyaka Yesu pesa manondhogo Yesu no wete nikech ing'e ni pesa mit koro jomoko bende pod kawe lakini ok onego chame e yo ma ok ni kare ilano an gi penjo chief yes joma nyuok chang'a gi yes samoro chandruok moketo ng'ato timo ohala no ang'eyo kamano nya winjo ruoth moro yo game kocha nyo nyiso waziri ni ke nyalo ket regulations yes mondo otime yo moro minyuo e alwora maler tipime to jogi be itiego tiuse kaka uso mamoko dibe ni ma nyalo kelo konyruok kinene iwinjo wawachni yes garamb bedo gi factory mani ng'eni seri ngilose factory garamb bedo gi factory ni lewa makagi ok nyal nikech jo KRA biro dwaro tax maduong' mokalo ae kong'o mineno maber kong'o ok nyalo wach ni ber kong'o ka koro manie bacha maketho ji miyudo ka kata ng'ama nigi mitokane marang'ombo chunge dho ba nyaka sa aboro tiyudo kia kata gima nyathi chamo dala kong'o ok anyal to me yes ok anyal wacho ni kong'o nitie kaka onego los mondo obed maber yes kong'o en gima kata chik Nyasaye odagi kong'o ok onego ng'ato or moket for kata joma madhego be neno richo ne ka nitie gokinyi to giwuoro awuora kaka dowugo ae kong'o omiyo to me ok anyal advocate for kong'o en gima kata Nyasaye odagi mano mbaka ma ka kochak kawuono to ok onyal konyo thurwa ka ng'eni mheshimiwa kata moluor jaduong'wa jakom Raila Amolo Odinga yes nokedo ne wach busa mondo busa obedie sani kiriyo osiptal joma nigi minyo ing'e minyo ang'eyo minyo yes kute manie ich machando jogi ma igi osiko kayogi ji dieo bamach ji onge kwe nikech busa nokel ji madho to busa no joma nyuo busa ok nochik monego nyuogo busa jadolo ruoth ndiko mar muma mar Ecclesiastes 10 mar 19 wacho kama yes chiemo maber miyo ng'ato bedo mamor yes kendo kong'o bende miyo ng'ato winjo maber to gigo ok yudre ka onge pesa iwinjo pesa ni kure mane mar go kong'o kawuono to ber mane ma ng'ato winjo ka nyathine ok nyal chiemo to chiege ok nyal bedo mangima e dala no mano gama dichuo morito ing'ama ka koro in kendi ni madho kong'o iwinjo maber familia yako naeje familia ni nyako in fact ng'ama ber family ne ema nyaka kuong winjo maber to ng'ama rach en owuon ema winjo maber to family to winjo marach remember ni Nyasaye koni ni family maber yes Nyasaye donje na ka kwe nitie and therefore onge kwe manyalo bet ka nyithindo ok som maber mama ok winj maber dala onge kwe mano koro onge ngima maber kanyo Victor
ubedo ga gi buche moko mag baraza mag chief ma ji pore wach weche motimore gweng' ka ok ang'eyo ni to joma chuo king'eyo joma chuo gi joma mine joma ma yuore mang'eny an buche na joma mine ma yuore ga mang'eny chuo gi kanye jowa timo tafiti no yes ibiro yudo ni an buche na chuo ema dhiye mang'eny nitie ruodhi wa moko bende buche gi chuo ema dhiye mang'eny koro mano to chalo kamano lakini kang'iyo takwimu mag joma biri ng'e takwimu mano data not data to pogore data to kendo pogore takwimu en asilimia kata percentage mar joma bire barasa na an yes mine ng'eny yes molo chuo dibed ang'o matimore momiyo mine bedo mang'eny molo chuo ok ing'e ni baraza kosechopo kama iwacho adiera to puonj ber bila gik ma wacho nigi yes ing'e ni adiera kama adiera nitie ing'e ni ji dhiye kare gin kanisa be anno kaka mine ng'eny molo chuo kanisa kanya adiera nitie mine nyaka dhi mang'eny ing'e ni chuo gin joma tok gi tek maparo no ng'e everything to ing'e ni Victor in the real sense yes wana joma chuo lakini rieko mang'eny mine nigo moloyowa ang' wachi dhako loye ot yawa chief dhako ok nyal loyo to bende joma mine ok oloyo ng'eny gi na wasumbini to adwa nakoni wach moro yes Victor king'iyo gima mama time e dala abinjo ka chuo wacho ni gilogi just take for example a P1 teacher who is earning about 28,000 dongo otiyo kata mana an mawuoyo kani dongo itiyo go back to the house mondo kuri chak ng'iyo kuanzia asubuhi mpaka jioni saa ile mama anaamuka sasa alfajiri akihakikisha watoto wanaenda shule yes wamekunywa chai na watarudi wapate mama ametengeneza chakula yani chajio cha jioni ama chajio cha mchana ama mlo wewe unajua mlo na manya ndio koro king'iyo gik mama mutiyo the whole day yes mawang'o ywe koda ot madieki moko manitie otwe bungu machiemo mipi yes ma inogo bende chaki iduogo dhiambo michien kichoko gigo tilok gi in terms of money ibiro yudo ni mama no should be paid a lot of money and therefore mama tiyo gik mang'eny moingo ng'ama dichuo awinje ing'e ni kichopo tieno ni se chiemo no kor kichaki kete gi tich Victor Owado oriti chief erokamano abro manji abro biro usene kono wabaye gweng' chieng' moro achiel ang'e sene kanyo sene kowe thurgi kodhia omondi wuoyi matin kono yes umekaribishwa kwa dhati asante sana nashukuru kuja upate maelekezo zingine asante sana Ruoth na uone vile waseme wanaishi na vile wanasukuma kazi asante tu erokamano ahinya chief erokamano ubarikiwe ndugu hata wewe ubarikiwe ndugu haya mano chief wuoyo kodwa ka endi chief onge gima nyaga timore e gweng' kama chief rito moko ng'isa Alan Obiero gi team mar Kisumu boss moro nitie studio ka endi ofix weche moka omona tiyo kawuono kaka na pango tiyo ne onego beni mabedo gi party leader deputy party leader mar Safina Party mano Kili Willis Nyoro maka joma chief Wheeler mana kabedo OCS yawa chief Wheeler kena yie koda enya mosna chief mawuok semeno magini ruodhi ma onego beni kori medo lemo ma ote mar Albert Odhiambo erokamano ahinya chief tiyo maber kendo nyocha bedo piny mos ni to dikoro waonge kod chief e gwengewa dikoro gwengewa chalo nade ni waonge gi jodongo gweng' waonge kod chiefe jolup chiefe kod chiefe
dikoro gweng' chalo nade ni koro waonge gi jogo. Besego pichano ini wuon kaka ja Kenya. Ang'eni chien kacha ne weche nitiere ni provincial administration ni golo, to kata kama nitie chik moro miluongo ni National Government Coordination Act mane oguro tiere mag chiefe, jolup chiefe, kidho malo nyaka regional commissioner. En saa 2:54 mar okinyi wacho ni kacha ni sani koro to Airtel mi yot mar bedo kod tudruok. Inyalo yudo konyruok ma oting'o kinde mar loso, oro SMSs kaachiel kod data e nengo ma siling 500 kende. Imi 14 GB mar data, dakika 225 kigocho ne ja Airtel wadu en free. Dakika 250 gi en mitiyogo e gocho ne network mora mora. Wacha kwa medi SMS 1250 minyalo tiyogo e oro SMS e network mora mora kuom ndalo 7 e nengo mar 500 kende. Bende wan kanyo kod Airtel Money. Ber mar Airtel Money en ni kigole bank mari tikete Airtel Money wallet mari, kata kigole e agent mar Airtel Money machiegni kodi, kata kitiyo gi Airtel Money e chulo bill mora mora, obed pay bill mora mora, waduoko ni 100% mar transaction feature iduoke e yor credit kata airtime. Kioro pesa kigole Airtel nyaka Airtel en free. Kioro pesa kata ki oro pesa ne network mamoko ibro juogi mana pesa matin kende nyakwaramogi. Bundles ma wacho ka en mana ne jo Airtel, kendo ibro tiyo kodgi kuom thuolo mar ndalo 7. To ka dipo ni bundle mari kuom ranyisi ma siling 300 ni ok itiyogo kuom ndalo 7 no te, ma wiye modong' no ikawo itoni e odiochieng' kata juma moro machielo, ma koro ng'iso ni koro intiere kod thuolo mar wuoyo kendo tiyo kod data mari e yo mayot ndi. Par bende nyakwaramogi, kisenyiewo line mar Airtel idwa activate Airtel Money wallet mari, idiyo star 334 hash, iyiero kamonik ni my account, tik iyiero kamonik ni pin, tiketo pin ma okwi ok nyal wilgo. To pin mari no okonego beni ng'iso ng'ata ng'ata. Bang'e nitiere kod moro mibiro yudo e network mari mar Airtel ma bende biro konyi ng'eyo kaka onego beni koro idhi okang' moro machielo. Wacho ni kacha ni Go Smarter Today, the ultimate weekly saver bundle for calls, data, SMS, code transactions across any network. Stay connected, save more. Mana kod Airtel kawuono. Wacho kacha ni kokalo kuom Airtel network ina grow na bado tuna grow. En saa 3 kod dakika maromo 4 mar okinyi. Onega manya jadolo moro ni keny nitiere wes moro e Biblos ka ma asewinjo kitiyogo ndi Ecclesiastes 10:19 ni chiemo mabeyo miyo ng'ato bedo mamor, kendo kong'o bende miyo ng'ato winjo maber, to gigo ok yudre ka pesa onge. Jotich Nyasaye ma winja, konywa uru fuono tie ndiko no. Dibe ni jomoko tiyo kode marach, koso nang'o? Mheshimiwa James Nyikal ng'isa kanyo ni maka joma adier Chief Caleb Apondi tiyo maber, kendo wan kaka jotelo ma oyiere kaunti ma Kisumu ahinya kamiwuok e Maseme kanyo en mana keto winjruok kendo bedo kugomba ka kinde mar ng'iyo ni to unyalo tiyo nade gi jopiny mar neno ni arita obedo maber. Aito Mheshimiwa James Matthews Onyankoyo ng'isa kanyo ni maka joma wamanyre kodi juma manyien winjo kanyo ka jalno openyo ni to en kanye. Kumano ka watieko daer mar ng'isi ni orna ote Amerika ka en jalo ma osedonjo chenro mar Airtel Smarter Bundle imetosha ni dipo ka akedo nyingi kaka jok mabende biro yudo mich ka endi wan kanyo kod credo mibiro mi masiling 1,000 inyalo konyori go. Wacho kacha ni network ma utegno kendo mamedo dongore na bado tutagro en mana Airtel ni. A reason to imagine
Sani wakelo Smarta Bundle Weekly siling 300 iyudango 7 GB mar data dakika 100 mar loso minyalo tiyogo kigocho ne network mora kigocho ne ja Airtel wadu en free omongore ochodhore to SMSs inyalo oro ne ngato wan kanyo kod SMSs maromo 500 inyalo tiyo gi SMSs go e oro ne ngata e network mora e kum thuolo mandala 7 e nengo ma siling 300 kende to siling 500 kelango mi 14 GB mar data kod Airtel kawuono kumano orna ote marika mondo an bende adhiali kod mich mango ka mar Airtel ma siling 1,000 kawuono niendi e chenro mar Kogwen sadek mar okinyi wa idochi manyien ka gin mago mutiche kor gwenge Ramogi Radio Ramogi Matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Obila e kaunti Mombasa ostako timo apedha mar kweth jonjore mabende ne one wang' dede kata CCTV kamonjo kendo kwalo jopiny alwora mar Leisure mayudre od bura Manyali e kaunti Mombasa. Monje ma otimore kar saa 5 mar otieno koro ne okelo luoro ne jodak e alworano mabende koro ywak ne obila mondo mi koro chak chenro mar luorore e kor gwenge makono mar rakore jonjore matiyo gi apiko ka jomanore gi beti. Jafamaro e kaunti Mombasa Jojaoko giler mathoth e wachni. Picha mar wang' dede ne omako ji 3 mane oting'ore e apiko kar saa 5 motieno e alwora Malaysia e od bura Manyali Mombasa. E picha no, ji 2 kuomgi ne olore e apiko ka gima gidwa donjo e rangach moro mane ni e bathe kanyo, bang' neno ji 2 ka wuotho gi tiendgi eka gilodho beti kendo monjogi. Jago achiel ne yudore kuma diny bang' jonjore go dino ne kendo kawo simbe mabende chalni ne gichune mondo mi or pesa mane en godo eka bang'e to gimaye simu no e ywaruok mane okawo chiegni dakika 5. Hatu kutoka nje tulikuwa tumefunga gate, so tukasikia kuna commotion kuja kuangalia kamera, kuna jamaa walikuwa wanataka kata mtu, so tukajaribu kupiga kelele wachaneni na yeye nini mbaya, lakini hawakuacha. Walikuwa waizi na wale vijana wa mapanga. So walikuwa na guts ya kutosha kwa sababu if they can ask wale vijana toeni pin namba zenu, wanaangalia mpaka salio so inaonekana hawa ni watu hawaogopi. En gino masani olokoyo ne jodak ma alwora no makoni sani giloro ohelni ka piny pod chon nikech luoro mar kweth jonjore go mamanore gi bete. Vijana wanatembea na panga, waligonga kule milango mbele na wameteka kamba kwa kila mlango wa jirani, kila mlango wa jirani, ili unapotoka tunaenda kusaidia wale wanapiga nduru na wewe wanapita wewe na panga. Sasa ikifika 6 ushafunga biashara tayari. Uchumi wenyewe ndo huu, sababu ya insecurity. Vijana wanatembea na bodaboda, wanapora watu, wanavunja nyumba za watu, hakuna kitu kinafanyika. Kata kamano, komanda marubila kadhodhe na mchumbi alinuno neo yango ni gisecha koti mununro mar pedho achijego mane picha omako. We have deployed heavily. We have put some specialized teams on the ground, and therefore operations is ongoing. I want to assure the people of Mombasa that we will not allow these boys to come back, and therefore we will remain on top of things. Kuna watu wana azma bado wanataka kuondoka mtaa wa Hame ambayo itaweza kuathiri katika watu ambao wanatarajia kupata mapato yao kupitia rent. Kuna vijana wanatembea wakingoa token za watu. Kuna gorofa ndefu hapa, walingoa token karibu zote. Penye wanauza sijui ni wapi, maana najua kwamba token ni mambo ya Kenya Power. To bang' fwenyo ni picha mar wang' dede ne menyogi, achich achiel ne otoyo wang' dede no kata CCTV gi beti kapok giwuok. Komanda mar obila ne olero ni midhiero mantiere en ni chike mapacho ka pod yiene doho weyo achich thuolo kata ka osemake, gino mokoni osebedo ka ng'uko chenro mag obila temo kedo gi jonjore to chutho e kor gwenge. Kitu kinashangaza ni kwamba kuna vijana wanajulikana. Maana kila siku wanashikwa na polisi, unaona wanapelekwa. After 2 days unaona wamerudi kwa mtaani. The same guys watakuja kushikwa tena. The process about the litigations and etc., it is an issue that we need to discuss at a very broad level. Because every day you arrest, they are out. You arrest, they are out. This is a challenge because of the weak legislative systems that we have. Inaomba serikali kupitia hiyo CCTV footage watafute hawa wahalifu wapatikane mara moja. Ywak jodak ma alwora no en ni obila odhi nyime kod wuotho gotieno mar garo jonjore go masani donjo e kor gwenge kuma ging'e ni obila ok chopie. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, an George Ao. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno.
Piny owacho singo mar biro rakore kod kweth mag jomaundu ma itiyo godo gi josiasa mondo miyo nyatime mag njore e pacho ka, ma en koluwore gi jagoro mong'iyore bad migawo mar arita Dr. Raymond Omolo. Bende wacho nyaka gie sani koro sirikal osebedo akicha kendo koro gisechako keto wang' marongo mar manyo jomaundu go ma bende chwalo nyime ma bende josiasa tiyo godo e chwalo nyime ajenda mekgi mag siasa. Jatelo ne wacho ni sirikal koro timo pedha ma kamano ma ji mana yudi ka tudo kod tim machalo kamano ibiro kawo ne okang' mager mar chik. There are issues of gangs, criminalities all over. We must agree as a start that violence cannot be used as a currency in transacting our politics, so that there is not going to be any exceptions to this. So if we are politicians, if we are looking for leadership, we must be able to converse and persuade people. And if people don't agree with us, we will not tolerate use of criminal gangs to be able to settle scores. And as we address the challenge of unemployment amongst our youths, crime is not going to be the alternative. We are working on creating opportunities for employment, whether it's through the affordable housing program, whether it's through the digital program. And for those who still don't have jobs, let's work together to find something that will support the livelihoods of all of us. Nyoloso e boma ma Kisumu e kinde romo mar jukwaa la usalama kama bende nyiso jotend loch nanga ahinya to ruodhi kaachiel kod jolupgi e gwenge makono mondo miyo obed kalando injili ma otenore kod ber ma sirikal osetimo e gwenge ma giwuoke kaachiel kod neno ni gitiyo e yo makare ne oganda. As officers of government, we have a responsibility to understand what the government programs are, so that when you sit in your baraza, when you attend a funeral, or when you go to a wedding ceremony, you will always be given an opportunity to greet people. Kazi yako sio kuamka na kusalimiana na unarudi na keti. You must go beyond that. You must be able to explain what the government is doing on matters to do with security, what the government is doing on matters education, what the government is doing on matters health. And you don't have to struggle to know what the government is doing. All you need to do, like today, is just to listen to my minister, and you will know what the government is doing. All you need to do is to listen to what the president says when he stands to speak, wherever he is, and all the other senior officials of government. Today, because of all these engagements that the minister has been leading across the country, one of the most difficult areas, which is in the North Rift, where we have been struggling with issues of banditry, today alone, more than 40 guns have been surrendered. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Japuonjre moro manyako mayande ne onegi e gwenga ma Rabuor mayudore Waondo sub-location sub-county Mambite county ma Homa Bay. Anyuola mare koro dwaro ratiro margi. Japuonjre no mane nyinge Mary Triza mane somo skund primar ma Kamsama kane en ja grade 7. Kata kamano koluwore gi familia mare en ni japuonjre ne onemo gi ka chieng' wuok tich ka godiochieng' kane owuok sikul ka odhi e migago mar odiochieng' to kata kamano ne ok odok pacho. Wach momiyo wuon mare koro wacho ni ne tho ne oduogo chiwo buok maduong' mokalo e chunygi, kama bende ne omedo ni kata mana nyaka gie sani jowetegi mamoko oluor kendo ok gidhi sikul koluwore kod midhiero no. Gweng'i ni emonyuola chakre this madongo masomo e area ni, kata jogweng' ng'uro ni gima chal kama pok ne ginene gweng'i ni, ji obet gi buok. Kata ma nyithindo madhi sikul ma dala na ka sani oluor dhi sikul kendgi nikech nyathigi no nyocha gihero, nyocha nyako ma jachir, nyako ma jadiera, nyako ma jaluor, nyako ma riek. Wedege kaachiel kod min mare Chris kamotingo nyaka wat ne meluone Christina Atieno to ne osiro wachno ka gidwaro mondo mi apisa mag obila tim nonro mapiyo mar yango jok mane otimo nek makwech machalo kamano ne japuonjre no. Buka inya kasethagora gi nyithinda gi magika magikeni. Buka inya ka koro nyara achiel kende ringo weya. Gima timna ni gima lich jowadwa. Adonka leo, adonka kwamo e kwayo sirikal ni kagiyie to gitime nonro mapiyo mondo nyithinda ni oyud ratije. Mondo kata na beri gi kwe chunya kech aneno gima nok apar na nyalo neno. Nyathi mothoni en nyathi owadwa. Wan kaka jagweng' wan gi lit kabisa nikech gikaila gipok notimore e gweng'wa ka. Omiyo akwayo sirikal mondo otime piyo e weche mag manyo jok monego nyathini mondo wang'e ni ng'ama onege. Adieri mantie ni obwogowa nikech en gima opowa kaka wanyalo chako wakia nikech kata janyuol nyathi noyudo ka en ng'ama ne oyudo injury kendo ng'ol
kaka dotim onge. Koro nwakwayo sirikal koyie to konywa mondo wayude ratiro. Weche moko nyakoromogi familia machielo bende wuok e gwenge mag Nyambecha mayudore Suna West Sub-County ma bende osebedo kod ywaruok e weche mag lope koro oseo obila kuom bedo hinga mamono gi yudo ratiro margi. Samson Opinya ywak mokalo kolero jogo mabende ne ginyiewo golo higa mar 1997 sani koro donjore lobno kendo osebedo ka koro buogogi mokalo. Olero bende ni moko kuom anyuola mar jal mane ginyiewo godo lono be odonjore lobno kendo koro ketho gigegi to okang' moro amora ma apisa mag obila osekawo kata bende osechiwo report nyadi mathoth kotenore gi wachno. En lo mane men wang'iewo higa mar 1997 asedak e lobno nyaka sani. Koro bang' tho menwa ok asebedo gi kwe e lo madakie ni. Asetemo matek mondo mi aripot weche kuom sirikal mondo okonywa mondo ayud ratich e lobni mondo mi wa title deed to wachni ok osedhi maber. Lo mane ng'iewa e kariyo ni embe lobni mobiro gede. Koro ma en wach mar report geto mosekawie. Ka puro obiro ketho gik mapuro go, opudho mariepa oko, rabondo ketho oko. Mano nosemiya seka watwa ma dhi ma report mo gi agriculture mo bimo make. Ko tere Masara police station to gole ka ok onindo kuro. Mo duogo thiano ni gima wanyalo time onge. Ne owacho ni koro dwaro mondo mi odialo buche okonye kama bende olero ni kata bende ni doho ne osetero report kotenore kod wachno to bok mag lobno monego beni koro doho tiyo godo e yalo burano ne olal lweto obila. Owacho ni kopogore gi mano osechopo nyaka pis jamin buche mag oganda kama bende ne ogolo chik ne obila to kata kamano obila pok okawo thuolo mar chiwo luor ne chik mane gigolo no. Kano wadhi mondo wacho dhi e court barupe monego bed ni terego e court nodhi olal ka police station ma Masara. Natemo juu chini machaka dhi ka DPP mondo fuatilia na wachni mondo tuwe wachni e court. Mano chako gore Rwanda. Bang'e nachaka ndiko barua ne DPP mondo fuatna wach barua ni wachni e court. Ma bang'e oro nyaka OCS gi team ne mobile ground mondo gichak record another statement mondo wach ka wachni otere e court. Magi duto nogore Rwanda. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Giko weche manyien adimba nyakwara mogi watudre saa 7 ne thuond weche. Magone matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Mano timore e odiochieng' machal kod Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. wende mamit mag pako Nyasaye machako ni odiochieng'. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Saa 3:14 mar okinyi tielo mogik ka daher mar ng'isi ni ma en tielo makoro sirwa kanyo kod Sun King Solar kambi niendi wang'e ni osebedo kamiyo jowa mana solar mar taya mar neno kende mar liel. Kata kamano sani koro giyaro gik ma koro gitimo. Wan kanyo kod gas mar tedo mar LPG ma sani koro gichiwo. Wan kanyo kod bende simbi mag ong'we yamo minyalo kawo tichudo kidam. Ber manitiere nyakwara mogim en ni ahinya king'iyo wach mar gas mar tedo miluongo ni LPG ni teko marufuku mari mabiro goli oko. Inyalo nyiewo makidam, inyalo nyiewo full gas ok nyal remi nikech ber mar LPG gas ma okelo kanyo kod jo Sun King ni kata kan idwalo kuon tineno ka ochigni rumo
tinyalo go order ni miyauru kata masiling 200 moro mar 500 moro, to kar pesa ma in go no ema imiyi kendo bedo ni e yo mayot ahinya. Kawuono en tarik 19, nyoro nyo gin e kaunti mano ma Kisumu, nyo gin Kibuye, ne gin Manyata, kanyakla kod Kibos. Kawuono ni bende nyakwara Mogajwang gin Kitale, kama gidhi kamiluongo ni Gatua kod Bikeke. Mago gwenge ma bende bet bor kodwa ahinya. Kata kamano abiro confirm ni anene to ang'oga ng'o manyien magen go. To ka in machiegni kod duka margi, inyalo rawo kacha. Bargi nyocha giyawo e kaunti ma Kisumu manyien e city kanyo. Kata kidiyo *305# tinyalo biro wuoyo kodgi. Bende kiywa tole na mbarno na biro nono chiko 4744 tibiro wuoyo kod Josan Kingi e yo ma owinjore. Saa 3:16 mar okinyi. Ajoji koro sechuru mumos osiepeni, mos japuonj Mr. Pere mano jawa ondo, obote Milton moso Ken Jakosoko, mos Sergeant Kisaki, Best Commander Mita, mos Evans Odhiambo Mumbo, Oderi Komondi, ajoji kora diyo, mos na wedeni, Teneta Tis Yakano, Nasing Officer, Iresa Cheng Mwalimu, Wagojo Galusi, Jaodi Carolina Biambo Tuchunye Lerdi, Bin Awardi Wash, Mio Malonga Inya, Nisai Rutuono Simbo, Ritejo Galusi, Nisai Rutuono Simbo, Ritejo Galusi, Nisai Rutuono Simbo, Ritejo Galusi. Sama Wero Wana Joji Ligna Sama Wero Wana Joji Ligna Amor Kawero Fisani Gorgi Mose Amor Kawero Fisani Gorgi Mose Ael Kawero Jatelo Gorgi Sami Ael Kawero Jatelo Gorgi Sami Dr. Juan Lucy Kijena Doyo Dr. Juan Lucy Kijena Doyo Imor Kawero Wana Joji Boima Mondi Imor Kawero Wana Joji Boima Mondi. Mayoma Kaya Ayogra kujawa yokigo lala Shuka shuka Erokamano ahinya Mheshimiwa Millie Odhiambo Mabona, ano mjumbe ma Suba North. Imoso na Eric Omoni Radio Repair. Wach manyo chitimore gweng'i no, wach ma late kendo malita ahinya. Itwa Kimoso na Timothy. Albert Ojonyo Wod Sakwa Borin Kemunto ng'isa kanyo ni makaji moyawre Chief Apondi osekonyo e weche mag nyithindo mabedo defiled e iseme. Ne nitiega mich moko mane ichiwo ne jo sirikal iluongo ni Huduma Awards. Nitime gi Kenya Human Rights Commission mar dhialo jotich sirikal ma bende timo tijgi maneno. Imoso na Sama Yukuja Mbeta. Mano sieptalis ingenio nago. Ayogre kuri Dr. Juan Lucy. Provincial Medical Services Office, Yansa. Makaimo sola muli Nyakatolo. Yengi Lilian ya Ugenya. Jackie Mosu Ching Necklace. Mentala kuyugi min Davis Tony Kure.
Ramogi kar chuny jaluo. Mor mar dhi e thim, gwenge motimo bunge kod lum matunge okine en kinde ma inyalo paro ni in emane olosni in iwuon. Kinde ni mawelo nok, Masai Mara gweli mondo idhi iyue, ibed mamor kendo ibuth kod osiepe e limbe. Fweny gik mabeyo ka in kod jaherani kata osiepeni, lwasi kata boche polo kata iwinj kwe makende mayudore e aluora majaber. E nengo machakre silings 24,500 kuom otieno 2 ka itiyo gi vana kata silings 27,700 ka itiyo gi Land Cruiser. View Travel miyo Mara Adventure yudore e nengo mogonyore ma wiyi ok nyal wilgo. Tim booking kawuono mondo iti gi yo mogonyore mar timo chudo mar lipa pole pole ka iwachole namba mar 0703 254 254 kata limviewtravel.com. View Travel, dream, explore, discover. Manotimore odiochieng' machal kod mae higni mathoth mokalo, kaachiel gi fuono ni mago matimore seche duto pile ka pile. Yud thuolo mar ng'eyo e Radio Ramogi. Kawuono en chieng' tich abich tarik 19 dwe mar 9 higa 2025. En odiochieng' mar 262 higani kod ndalo 103 to higani rumo. Odiochieng' machal gi kawuono 2003 joleny mag piny mar Zimbabwe kucho notamo jofwambo gi keyo mondo kik donj e apisegi ka mano ne gitime tok chik kaluwore ni doho nong'ado ni mondo jofwambogo odhi nyime gi tiyo tijegi. Bende odiochieng' machal gi kawuono 2022 Queen Elizabeth II noiki e nyasi maduong' manobagi London kucho. Be ing'eyo ni ng'wecho joma mine ni malo moingo mar joma chuo. Ma en kaluwore gi mbui mar pinterest.com. Maling'ling mopondo iyango e lela. Manotimore to kod mapod timore. Be ing'eyo e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Maling'ling mag kungo omenda. Kik idwar tieko midhiero ma in-go ka inyiewo gik manyien, inyalo tiyo gi gigo moseti e tieko midhierogo. Mago ne maling'ling mag kungo omenda. Pod amedo ng'isi ni kokalo kuom chenro mokelo kanyo kod kambi ma nung'e chon ni dir mana kod weche mag taya mag solar kende, solar inverters. Kata kamano sani koro giyaro gik ma koro gitimo, giyaro badgi mar neno ni gibedo ngimani. Kambi ni en kambi mar Sun King. Sani koro gibi nyaka gas minyalo tiyogo e weche mag tedo, ka en gas maler, tedo maler ma ok ketho alwora marwa Nyakwara Mogi. Kuom mathoth bende inyalo yudo Pego LPG ni e yo mayot mar tedo kanyakla kod simbe ma bende imiyi mag ong'we yamo mag mula mosgi michudo kidam. Itiyo kod simu tichudo kidam. Ber kod ndi Nyakwara Mogi. Ywa tol ne jo Sun King kawuono e namba mar 0709 44 kata kidio star 305 hash to ibro tudi gi jo Sun King. Bende inyalo limo duke mag Sun King machiegni kodi. Switch to more today mana kod Sun King. Switch to more today with Sun King. Go simu e namba mar 0709 44 kata kidio star 305 hash kata kilimo duke mag Sun King man machiegni kodi to ibro yudo konyruok nikech magi te gitimo mar bedo ngimani. Weche mag jikon ikosoted, weche mag tudruok ikosoted, weche mag taya ukosoted, kendo mi bedo kod yot kinde ka kinde mana kokalo kuom chenro momiwa kanyo kod Sun King. En saa 3:24 mar okinyi bang' kinde nokende 3 biro ni Ramogi FM kar chuny jaluo. Ba oganda luo gi James Rabala Kwasi e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Joluo ne wacho ni ng'ato ne ok onego bed ni ywago chiemo. Kuom ranyisi, ka ng'ato ywago dhere ma okwany mana ka otho ma gima onego ok ong'e, to ka dipo ni dheno oyang' to ne ok onego bed ni ochame. Ne iwacho ni gima ichamo ok onego bed ni iywago. Kata mana gwendi ka iyudo ka nyithindi onego kikia ma ichwe ywago ma pi wang'i ochwer ni litni ni nikech oneg gweno no endo, to ne ok onego bed ni ichame ka otede. Ne iwacho ni ng'ato ka ne ochamo chiemo ma kamaendi to ne nyalo kelo ne midhiero moko e kit ngimane. Mano ne oganda luo e Radio Ramogi kar